SG. Ingeni fombo kae wan mana gi SG achiel kende. Matiyo nyaka nowe. Man gi mbi mathoth. Yes. Kae to kiduogo ka jofwambo wa ogando maluto wan magi jakom achiel. Yes. Main wuod mwalimu. Jay Bonyo. Okay. Correct. En msungu marate. To wacho ni gimoro amora onge gir nono. Ajeyo dagi ni Kitiyo nyaka chuli. Malit ne molo ni kisumo paro nono. Yes. Ajay nyalo tweyo. Ero kama na inya. Pare nyeo. Pare nyeo. Ero kama na inya bati. Eno kinyi maber ma mosi ni kwara moga juang kamora mora magichiewo kinyi makawuono jogo ma samoro chiwo gi achiedh nade ma kagi kae jogo man gi jotuo ma samoro dhine no jotuo kinyi makawuono watimo ne gi mos kata jogo ma samoro bende nyowi to jogi e weekend kata e juma mokalo watimo ne gi mos makende Victor bati kaking'eyo ni piny rugi mage wan gi jogo ma ochiwo gi weche mopogore opogore to kata gi jogo ma bende ochiwo gi mor bende wagone Nyasaye erokamano ka wachako juma kama koro wadwa ng'iyo ni to weche chalo nade. Ang'eyo ni VOJ kamoro moro ma entie nyo wago kode mbaka nyoro godhiambo to gi Ken Muga kuonde ma gintiere ang'eyo ni giriwore kodwa e chenro machalo kama kata doko ni ok ginyal bedo kaka wuono mondo mi wang'e ni to weche chalo nade piny nigi geno. Piny nigi geno mane wach ma iluongo nying VOJ gi nying Ken Baparo ni ka wabiro kana paro ni Ken kantiere go to miwa progress report Ni chalo nade ma VOJ ber koro ma ngama nodong en Ken na paro ni Ken ga miwa progress report to deadline man wamiye chae to odhi yude kose odhi kalo mak mano walamo ne mana ngima kendo walamo ne Nyasaye ogwedhe kaka otemo pango gige ikoni mai koth makeno kome anadwaro mar progress report ing'eyo ni sasa mineno ka pod chieng' nyalo podho to gimoro amora nyalo timore ka kiny piny oyawore inyalo yudo ka koro kaka ne chieng' opodho pore kaka kiny piny oyawore koro kik uter Ken ng'wech ahinya wanya choro deadline jambele matin imani wacho ni pok omiwa progress report kose miwa progress report koro wacho ni to report ni wanene ober to wanyalo medo dwe moko 3 kata 4. Okay. Pod Ken pod ni tam 2 we odonje tam 3 mikale die class machielo. Eno janja oja chungo wach koro nyaka ino monyalo chungo. Ero kama na nya weche thoth kaka gweno no wache kendo ing'eni ma bende juma ma ikruok maduong' ahinya time nikech aparo ni juma manyien nyithindo winjo bende dok e skul koro ikruok maduong' ahinya mar janyuol winjo bende ni ene juma ni mae makotimo maber koro ka ioro nyathi e skul tarik 27 gini 28 kanyo kiepo aparo ni unyalo ng'ado ne jogi rieko nikech samoro wich jawil weche bedo mathoth masani koro ji ywago mana wach fuel ni oidho dok piny oidho kendo chako dok piny to samoro wich nyalo wil gi weche mag ng'ado rieko ne rowere aparo ni ang' ne Cleophas wuoye mathoth ahinya kata kamano en rapar ne joma gin jonyuol kachiel kod joma odak gi nyithindo madhi e skul mondo ging'e ni mae juma ma gin go kopogore gi mato koro en mana tero nyithindo e skul. Wachak weche sama koro itero nyithindo e skul ni bende wach mar mauta aparo ni en gima duong' ahinya nikech king'iyo mos ka koro igo kwano to kae kama samoro kwand janyuol ang' nok donjie malong'o nikech samoro fair ong'aw kama nyedhi gi 200 samo yedo kotonglo moro chako chuoge wiye ma nyalo miyo janyuol bedo gi pek makakor kacha ji bende osewuoye ok en wach ma wenda ahinya SG kachiel kod governor ne wach ni osewuoye nyo kanyo wuok motere 206 gini chako duoke kendo 190 gi wiye ka jatend piny wacho ni kama koro chope ni nyaka koro gimwatim en nyaka wago wiye osuru nyaka wago wiye mondo wachal ka gima ofungo ne jopiny ngima mondo ngima kik bed mapek ahinya. Ang'o matimore nikech jolony koni samoro Kenya ema ok osebedo gi ikruok moromo to Kenya bende wani wasebedo na gi ikruok jomoko bende wacho ni to nyochu nyisowa ni en ndalo 16 manyo aparo mane odhi chopo maber ochopo kanye makoro nengo mag mauta gi kata modhi medore e kinde ma samore wacho ni bogi moting'o machielo mawuok e pinje maoko mwinjo bed ni omedore gi kocha to samoro chal ka gima ne pok odonjo. Ang'o matimore? Ang'o momiyo imede? Magi gin penjo ma samoro ok ang'e ni kaka un
yawuoyi wawigi otimo jere kendo mago kwanda nyiepo bende boma ka achiel kod e piny Kenya nikech un bende utiyo gi mwandugi. Achak gi SG ni nene nade ti luoro pinyni gi rombo kendo ma ok mokwongo iseneno mathoth malokore. Gima timore Bati en ni mafuta bei nicho idho kama igole kaluwore gi lweny madhi mbele e kind Amerika gi Iran to gi Israel. Mano nyiso ni ka mafuta wuok kama igole ka bei oidho malo to nyaka oidh e pacho kata kamoro amora mantiere, kata king'iyo pinje maoko, kata king'iyo sigandne mindiko e international market nyiso ni bech mafuta ne jodhi malo nyaka ne Amerika gi Israel monj Iran. Mano nyiso ni sama mafuta donjo ka bei nyaka dhi malo, ma kaka ne wanyalo hepo ne onge. Bei nyaka ne jane dhi malo, mak mana ni sirikal ema golo be osuru mang'eny kuom mafuta. Wachore ni ka ing'iyo kaka mafuta nitie, ing'iyo osuru ma sirikal golo kuom mafuta ni malo machopo almost iwacho ni 50%. Nitiere VAT mane sirikal okete mafuta mane ikawo ata malo 18. Ncha ging'ade 16. Ncha giduoke ba ging'ade to pod kata ka ging'ade to pod nitiere osuru moko manie mafuta kanyo ma miyo nyaka bei bed malo. E pinje duto te sirikal choko osuru, to sirikal bende choko osuru kuonde ma osuru nitiere. Mafuta e gigo ma itiyo godo mang'eny e pacho ka kata kamoro amora. Nyiso ni kanyo ema sirikal bende neno no osuru nitie, emomiyo ko osuru ng'enye mafuta. Koro mafuta, bech mafuta ok nyal dhi piny ka sirikal pod choko osuru kuom mafuta. To be sirikal kowe choko osuru to gigo matimre pacho be dok piny. Ineno ka achiel kuom gen en fuel development levy, nitiere pesa migolo kanyo miloso go yo apaya. Ka sirikal owe choko osuru to yo apaya ok bi losi. Ka sirikal owe choko osuru to nyiso ni yuto mar sirikal dhi dok piny. Koro nitiere gik ma balancing ma nyaka bede. Sirikal choko osuru to japiny bende nyaka winje maber. Koro mano e gima timore. Koro gima ji osebedo ka wacho kendo jogo molony wacho ni sani sirikal ne oduoko osuru piny ni mafuta. To waneno ka sirikal oseduoko osuru kuom VAT. To mano pod ok oromo. Koro gima jopiny be nyaka ng'e ni ka lweny ma pod dhi mbele cha, pod dhi mbele to mafuta pod bei bo idho malo. Mano e kaka en. Gavana, ka lweny pod odhi mbele, mafuta pod biro mana idho malo. Mano e kaka en, kaluwore kod DSG. Mana kama SG teneno, en ni nengo mar mafuta manyo medore kuom sani ni. Ok en gimo medore e piny Kenya kende. Kech ma gima nyaka waler na jopiny mondo winji. En gimo medore e piny mangima. King'iyo pinje mag Amerika, mbaka magore sani en ni to ere kaka ginyalo duoko nengo mar mafuta piny. To bende ginyalo duoke gi yo mane. Ing'eyo ni kalure gi lweny madhi mbele, kama ing'ado mafuta mathoth ne kalie kowuok e pinje mag jo Arabu, ahinya piny mar Iran ma iluongo ni Strait of Hormuz, olor kuom sani. Nyocha ne okuongo lore gi piny mar Iran bang' ka lweny owuokie. Kaito bang'e piny Amerika koneno ka gima gidwa thung'o gi ahinya, to giwacho ni gimbe koro giloro meli te madonjo gi mawuok. Mata king'iyo tieno manyoro, king'iyo weche manyo tuch gotieno wacho ni piny Amerika nyojo otemo ka gima gi teko meli moko ahinya mag Iran. Koro nyisi ni mafuta mawuok mathoth ma kale piny mar Iran, nikech king'iyo chiegni atamalo 25 mar mafuta duto, 20 mar mafuta te ma itiyo godo e piny mangima kali e Strait mar Hormuz ni. Koro kancha ne Iran ong'iyo ni gimbende gima ginyalo timo go ma ginyalo thung'o godo piny Amerika mondo we goyogi en neno ni gikelo rochruok e weche ma kaka mafuta kere. Mano dhi miyo ngima dhi malo, kaito dhi keto pressure ne piny Amerika. Koro sama pinje gi gore to effect mar gini nyaka pinje te winje. Koro mae ibiro yudo ka sama lweny nochakore, pipa achiel mar mafuta ne na nengo manyalo romo 88. Mano pipa achiel mar mafuta, kich ipimo gi e pipni madongo. Kaito
e 88 ni king'iyo mano barel achiel sani yudo ka en gimoro chiegni 110 120 matieni nengo mafuta nyaka ncha ne medre automatically. Kiduoge pacho kae ting'iyo ni sama nengo cha osemedore to gi gimachielo ma SG wacho ikuongo ing'iyo ni to mafuta odonjo pacho kae gi nengo maromo nade kapok omedi ushuru ni nikech nitiere weche ariyo manyaka ikuongo iwinji. Ma achiel en gimiluongo ni landed cost kata landing cost. Mafuta no mondo mi obi mogo dho nam chumbi ma Mombasa ka obiro gi nengo maromo nade. Koro landing cost ni biro yudo ka sama osechopo mosedhi malo kaluwore gi weche ma tenore gi weche mag lweny gi kae to koka piny owacho mede ushuru ma gidwa ni gigol kuom mafuta gi ma ushuru gi gine ma SG kwano gi ka. Koro ibiro yudo ka mbaka manyo gore ni to ang'o momiyo mafuta king'iyo pinjewa ma jirani kaka Uganda, ing'iyo Tanzania, nyaka Burundi ma en landlocked, piny maonge gi dho wath. Mafuta nengo ne ni pinyie moloyo pinje gite. To Kenya ma mafuta kuongo gore mondi kapok odhi e pinje gi. Ang'o momiyo nengo mafuta wani malo? Nikech lweny to ni e piny mangima. Lweny ok ni lweny ni ok affect Kenya kende. Mae ni duogi gima ni neno jatend piny ne temo wacho nyoro godhiambo. Mak mana ni kaka ne owache aparo ni jok masumo jatend piny William Ruto paro mamoko bende winjo wasani nyaka ging'e gik monego jatend piny wachi gi ma ok onego wachi. Jatend piny ne ok ochiwo kendo ne ok olero e yo mowinjore oler godo nengo dhi mafuta malo ni nikech Bati king'iyo gima kuongo donjo ka en VAT manyo ineno parliament otemo duoko chien cha mondo minegi ng'in to ere kaka nengo mafuta ni nyalo duogo piny nikech ineno ka osemede diesel cha kendo osemed gi 40 mosedhi 200 gi wiye kendo chaki ng'iyo ka petrol bende ochako dhi malo kae to ging'iyo ni to ere kaka inyalo duok gini piny. Mokuongo ang'o manie mono gi duoko gini piny kane pok gitere malo mondo mi giringe parliament. Aya, kichaki ng'iyo ushuru mikao nikech sama koro wantiere ni wanie crisis. Lweny ni ok wang'eno dhi rumo karang'o. Nikech juma mokalo nyocha ne waparo kane wang'iyo negotiations mancha ne timore e piny mar Pakistan. To nyo waparo ni samoro onyalo dok lakini king'iyo kaka tension ochako dhi omedore sani ng'ama nyalo wacho ni lweny piny Israel America Israel gi Iran ni dhi rumo karang'o ng'ama ong'eyo onge. Mi jatend piny Kenya nyo wuok oko nyoro ka enie kanisa e boma e gweng' makare ni boma ma Buore Nairobi ka ko wacho ni piny Kenya mafuta ni e malo moloyo jirende wagi nekech kaka watuge ochumi ni Kenya za a middle income. Income. Wanie middle income economy ma ok nyal compare wa gi pinje wagi. Nyo wacho ni king'iyo fuel levy kata road maintenance levy mikawi ushuru mikaw mana mar repairing ndara nderni kuonde monego bede samoro kethore. Kong'iyo to wacho ni e higa ni kate kuom sani kende king'iyo nderni ikaw mar Uganda iriwo ndara ma Tanzania gi mamoko gi to okrom gi ndarni maromo kilomita 125,000 ma Kenya ni godo. Ni koro Kenya nyaka choko omenda mathoth mar temo loso ndara gi. Mak mana ni japiny bende nyo penjore sechego ni to ng'ama dwa duoko nyathi sikul momedne nengo masamoro gimo cham onge nikech ing'eyo ni mafuta kodhi malo to nengo wuoth bende medore. Gima kuongo medore mokuongo e nengo wuoth nikech ka olande ni tipno medore to odiochieng' maluwe ineno ka weg nyamburko mako public service osemedo nengo ni mani ineno ka moko wacho ni koro kidwa Nairobi ka mondo ichop Migori 1,900 kidwa Nairobi ka mondo ichop Busia 1,000 kidwa Mombasa 1,800 kidwa Mombasa mondo ichop ka sama nengo ni omedore dhi bende gi nengo mwandu nekech samoro kane in gi magawa mari moro e boma ka mondo igol rech ka ya Kisumo mondo obi ochop ka tiende ni nengo rech cha dhi medore. Ng'at madwa golo mo mitedo godo Nairobi ka mondo mi oter Kisumo mondo dhi oketie magawa moro nengo ne omedore. Kiweyo mano ichaki medo gi nengo bende wuoth mar nyithi sikul ma walosie ka ichaki duoge nengo pur bende dhi malo nikech puothe madongo gi puro gi tingni nitiere jok ma pod puro nyaka sani
puoth tingni gitiyo gi diesel mang'eny ahinya. Koro ibiro yudo ka sama nyiyudo ka nengo gigi odhi malo, jatend piny kata odoko ni nyo olosi e gigi, to nonyisowa mana gimomiyo gigi dhi malo, to ok onyisowa gima sirikande dhi timo mondo mi neno ni nengo ni ok omedo dhi malo. Nikech sama walosie ni ng'at maonge gari e ndara en ok obi ng'iyo ni to gino mule nade, en odwa ng'iyo ni nengo piny, nengo pek mar ngima chalo nade. Mae momiyo kapok aweyo na SG kendo, sama nyo med gini tineno ka tug siasa ochakore, nikech kinde duto siasa igoyo gi pek mar ngima. Kineno ko mule ni to jo opposition osedirore nang'o, juma manyien wanie ndara. Ok gidhi e ndara nikech gihero jopiny, gidhi e ndara nikech giyudo kama rach ma ginyalo mako godo piny owacho. Mae momiyo piny owacho te nyaka bedo ga cautious kendo gigoyo ga okang' gi kwano maber ni to gini kwa mede ahinya, ere gima wanyalo duoko piny mondo mi kik odhi malo, to caution kata mondo mi ogayo dhi ahinya, nikech samoro nyalo gik kama koro jopiny yudo kaka koro gikonyre onge, koro othung' gi ahinya. Koro malichie moloyo en ni nengo mafuta modhi malo ni en gimo medore e piny mangima, to ka lweny ni omedo dhi to pod onyalo biro medore. Omiyo piny Kenya nyaka kaka nyicha lweny no ochakore, nyaka koro gibedo gi contingency plans ma ging'iyo ni ere kama inyalo war wiye kibawo go komachielo mondo mi shield japiny ma kawaida kik nengo mafuta med dhi malo, nikech sirikal man gi ting' mar ng'iyo ni pek mar ngima ok odhi malo. Kech samoro bi nyalo nyiso ji no med twi okanda, tinyalo twi magi kama nungu ni bo orumie ma koro gik ma ye chogo, koro kaka imed ride irido gima onge. Okanda no benitie, mano e penjo manitie, kech nyalo twi ga nyisi ni twi okanda to okanda no kende onge, samidwa yudo okanda midwa twi no okanda ne maonge, okanda no onge, nikech okoro osegole ma koro onge, okanda no onge. Nikech kiwacho kama endi governor ni lweny ni ok ong'ere ni nyalo rumo karang'o, koro sirikal ema nyaka go kwande. Chien kucha kane lweny owuok e kind Russia gi Ukraine, midhiero machal kod magi noneno e piny Kenya ka. Tok ni lweny no be oserumo, embe ena gimoro ma samoro gudore kamoro, onyalo medo dhi nyime. Nyiso ni lwenje nyalo bedo mang'eny, ok kata ma kende. Kenya oikore yo machalo nade. Owinjore gimomiyo jatend piny kata kaka nyo jatend piny olose wi wach mar gimomiyo nengo mar mauta ni malo mana mani wacho cha mondo SG odonje en bedo ng'indi. Jatend piny owuon nyo wuoyo, to awinjo kisoko wang' joma samoro ng'ado ne rieko, ma samoro neno wagie sani e kaka wanene Nyakora Mogi. Winjo ni jatend piny owacho ang'o e wi gimomiyo nengo mar mauta piny Kenya ni malo kopim kod pinje mamoko ma bende libamba e kinde ma lweny to kelo rochruok ne piny mangima. Kenya is a middle income country. Our neighbors are least development countries. There's a big difference. If you want to compare Kenya fairly with others, compare Kenya with other middle-income countries. Middle-income countries like Kenya possibly have higher prices than Kenya, or the same. If you add the number of kilometers in Uganda, Tanzania, DRC, Rwanda, Burundi, South Sudan, it is not 20,000 kilometers. So the 20,000 kilometers we have in Kenya is more than all the tarmac in all the other 7 countries in EAC. The 6,000 kilometers we are constructing at the moment in Kenya is equivalent to all the tarmacs in our neighboring country, which has been built for 60 years. Sasa, jameni, tujue vile mambo inaendelea. Gima jatend piny temo wacho ni piny Kenya ok en piny modhiero. Temo wacho ni pinje ma wakiyo godo, ma Kenya okiyo godo, yuto gi pod ni piny. Gin pinje manyap, yore mag nueng'o kaachiel kod uchumi margi. To piny Kenya chal ka gima uchumi mare ni e diere. Ok en piny mane piny, to bende pok ochopo piny kaka pinje modongore. Penjo maduong' manie wachni, mondo japiny tema ne winje ni. Ka piny iwacho ni yuto mare ni e diere, SG Eric kaachiel kod Gavana Ogweno, nyiso ni jopiny giwegi yuto gi otegno e yo madiere koso sirikal ema neno gik moko mopogore gi japiny. Nikech kowacho ni piny yuto ne nie diere, nyiso ni komed gimoro ne japiny to japiny ok nyal winjo pek ahinya, nikech kata japiny owuon bende yuto mare nie diere. To kopo ni iwacha kamano, SG,
ma nyiso nang'o sama jatend piny wacho ni kipimowa kod pinje mamoko. Adier piny Kenya samoro nyalo bet ni en piny mongirore e kind pinjegi, to japiny owuon ma igolo mwandu kuome mondo piny oringi kata sirikal yud gima rango godo piny. Gima timore Bati en ni pinje mokwanogo ase limo gi te: South Sudan, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC. Gima jatend piny temo wacho en ni yuto mar jo Kenya ni malo moloyo pinjego. Kata kidhi e pinjego tibo neno ni yuto marwa kaka jo Kenya to ni malo. Mar ariyo, king'iyo sama isomo budget, tinde pinje mokwanogo te gin e EAC ma gisomo budget odiochieng' achiel. King'iyo budget mag pinjegi duto, tiyudo ka budget mar Kenya ni malo moloyo pinjegi. Anya paro diere moro ka nisomo budget mar Rwanda, to jatend piny mar Rwanda Paul Kagame nowacho ni wan Rwanda kae ok wanyal bedo gi mibadhi nikech gimikwalo onge. Notemo goyo piny Kenya nikech yuto mag gin wacho yuto wapod ni piny ma ka watemo kwalo mathin ma wan goni to ok wanyal tiyo ni oganda. Mar adek en ni sirkal isiro gosuru ma ichoko kuom jopiny. Nyaka chul jopuonj, nyaka chul dakteche, nyaka chul nurses, nyaka chul polis, nyaka chul joami. To kitemo pimo osara ma jo sirkal chamo Kenya kae gi osara ma jo sirkal chamo pinje ma Ruto kwanogo, iyudo ka osara ma jo Kenya ni malo. Kata kichunga kadhi kuonde ma iketa jagoro mar jo Kenya, kaka sana abete bura ni iluongo bura mar jotend jofwambo Afrika ma milambo kae kata ma ugwe, tiyudo ka jo yuto ma jo Kenya wuon malo, iyudo kendo koma ni ting'e malo moloyo kata kaka ne ogweno gavana wacho cha nikech yuto mar jo Kenya ni malo matin moloyo yuto mar gima ok wanyal yie ni ok wan middle income. Wanyawacho ni all of us wanyawacho man developing countries pod watemo emani neno komiyo osuru mar jo Kenya ni malo mondo wane kaka wanyalo choko pesa moromo mar running the government. Mani mapare gima ker ne temo wacho. Right. To ki ineno kuonde ma sirkal yude omenda, achiel kuom gene mahuta, nikech mahuta ni en gima dhi piyo piyo, en gima itiyo kode kamoro amora. Koro kanye ma sirkal okete osuru mang'eny, maka sirkal ogolo osuru tiyudo ka chenro mag sirkal kata migawo mopogore opogore sirkal bo dok piny. Mana kaka wache ni ndara, nikech iyudo ka achiel kuom gigo ma itimo gi pesa mochok kuom mahuta en gero ndara. Ibiro koro nderni ok bi ger. Contractors manosemi tich biro wuok e site nikech pesa michulo gi onge. Mano e gima timore. Koro gima pinje moko osebedo itimoga en ni nyaka ubed gi kama inyalo kanie mahuta moromo. Ineno ka Amerika, ka piny mar Amerika kendo ncha Trump othianyo ni ginyalo amua mondo lweny mar Iran odhi mbele nikech Amerika nigi mafuta moromo, kendo nonyiso ka notemo wuoyo gi pinje ma ni Europe, ondemo wuoyo gi Germany, wuoyo gi France, otemo wuoyo gi UK mondo konye gidhi gi yaw that state of Hormuz. To jogo nodagi. To ngiso jogo ni kara ka giwudagi to kara ng'ato bed gi mahuta moro. Wacho no wan ga ja Amerika, wan gi mahuta moromo mwanyalo tiyo go higni to kubi rumo. Kenya gae watiyo ko ikele dwe achiel to rumo. Samoro dwe achiel mbok nyalo rumo. Imane jo kancha nitie mibadhi moro. Ka jotend sirkal no romo to gigoyo tarbim to giwacho ni mahuta ma wan go ni ok bi chopowa dwe machielo, nyaka wakel mahuta moro. Yes. Wan onge gimiluongo ne reserves waonge go. Wan mar wadak mana en iwacho no hand to mouth. Modonjo kawuono no imikwano makinyi kia. Koro mane ma wan go. Makata sama bei ni piny, ok wanyal bedo gi enough storage capacity mwanyalo kelo mahuta mang'eny mondo wakane ma wanyalo tiyo kata kuom dweche auchiel kata higa achiel. Wan wakele dwe ka dwe. Mani mino ka mahuta ni malo. Koro wan at the mercy mar piny mangima. Maka mahuta bei oidho to yudo mana gi sano. Ok wanyal budho kata nwaketi kata dweche moko auchiel eka bech wanyalo dok ma inyalo dhi malo. Makata sani gima timore ni en nyaka wang' wariti ba bei makocha cha dog piny. Ka bei jo dog piny eka koro mar wanyalo dok piny. To kobedo idho malo to bro bei mahuta pacho ka pod bo bedo mamalo nikech wan onge capacity. Ok mar wan wachako moro Turkana ga
ni gole ka tikete to tere meli tidhi lose idhi use oko Matalo. mane ma wan go to king'iyo pinje ma kata jatend piny ne wacho go middle income countries gin gi capacity gin gi oil reserves ma mafuta ginyalo kano mafuta kata kuom higa achiel ma kata ka gima timore international market ga pod timore to ginyalo maintain bei mapiny for 1 year or kata 6 months kap tin to wan waonge go capacity no waonge go wan odonjo titiyo kode sano twarito makiny kendo makiny donjo to bei ka koro bei ni malo to bei nyaka beda malo koro wan waonge options go waonge go mak mana ni gima nyalo timore koro maybe going forward en ni sirkal nyaka chak ng'iyo kaka wanyalo bedo gi oil reserves wanyalo kano maka bei oidho malo to wadhi wa fall back to the reserves ma wan go. All right. Gimachielo Bati kama SG teneno shida marwa maduong' gik ma jatend piny wacho go moko to dwa chala adier mak mana ni gima hinyowa maduong' en kuo. Gima timore Kenya kae ni wacho ga kae ni dhano wadwe puothi to Kenya ka shida moro dwa wuok matin to kanye makoro ng'ato dwa lokore godo bilionea. Ni neno ndalo covid kotimore ni to wawuok gi covid bilionea mafuta ni kanyo lwenyo chakore mana matin to bang'e poko ka jumbe ariyo tiseneno ka jotelo madito manyocha ne ochungi e migepe mopogore pacho ka osechako ng'iyo kaka ginyalo nyodho mafuta ni mak mana ni odhi owiyogi mapiyo piyo kineno ka jatelo manyocha ne ntiere ka IPRA kochacha ineno kaka gigo dhi mibadhi manyo nitiere mabende jomoko nyo wacho no nego be ni jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi gweye tao mano ni neno ka jatelo okolosie tiende niya Kenya kae makata kiyudo ka ng'ato ajali otimore madhano tho e ndara to gima ng'ato kuongo ringe en kaka onyalo kwalo simbi kaka ng'ato nyalo kwalo simu kuom ng'ato nyalo kwalo sani magineno kaka koro ginena aina mari machalo mar gondi magida kakiyuda jali karakonyi to sani makuongo gonyo sani magonyo makuongo gonyo konyi kaka inyalo tiri hospital to ikungi gonyo sani Ireso samoro resa mokuongo ka gino tai makoro chalo kaka mara maginena to mai koni tai ma chalo mar gavana ma osego kwano ni ka awuogo kata chupa e gine ka alupe moko nyaka kwadre alupa deko sedhi osenongo presidential shot kaka koro mar Yes. Dongina 25,000 ni ka. Moktina 25,000 ka. Koro ji bende ng'iyo ni to pacho ka endi joma nyo ng'iyo ni crisis mar mafuta ni ginyalo losi omenda maromo nade. Yes. Magi bende gin achiel kuom gik momiyo nengo mafuta odhi malo. Nekech juma mokalo cha emanyocha ne CS Wandayi ne nyiso ni mafuta mantie romo watero wa kuom jumbe kuom ndala 14. Yes. Tineno ka nengo ni odhi omedi ka ndala 14 pok oromo. Matini mafuta momed ne nengo ni en manyocha no kel kanyo pok ndala 14 ka orumo to nengo osedhi malo. Kech kaka ne Oland landing cost mare biro edo ka nene piny no nego beni manyo biro bang ndala 14 mano Orlando che manyo dhi malo. To maliche moloyo en gima jatend piny temo wacho kanyo temo pimowa gi pinje mamoko Bati pinje motemo pimowa gi kidhi kaka Middle East gi pinje mamoko ibiro nwang'o ka pinje gi dobedo ni ushuru ni malo to ntiere services ma muhimu ma piny owacho chiwo ne jopiny pinje gi ibiro do ka transport kata wuoth mar public mar jopiny ni nono piny owacho chiwo buses korido ka nengo wuoth gi ka ushuru malo to nengo wuoth piny owacho kao ofuongore koro kata ni imed mafuta to kaka nyithindo biro dhi sikul en bora ni usechope dho ndara tikowe mar ariyo en thieth pinje gi biro ka systems go siptende tiyo okibidhi tinyisi ni yath onge idhi manye chemist oko tino ushuru gi kao gi malo mondo mi gi team services ne jopiny to ka kawuono kidhi kati penjo ng'at mantiere Agoro kacha ng'at mantiere Homa Bay referral hospital kati dhi mana Siaya kor gi ESG tibiro yudo ka idonjo ni ibiro nyisi ni shatiyo daki wache Homa Bay ema chako godo Agoro ntie Homa Bay oyudo mano East idonjo ng'at mantiere modhi manyo thieth Kisumu sani teaching and referral kodonjo Jaramogi Oginga Odinga kanyo nyisa ng'at mabiro dhi mowacho ni en obiro mana gi shani kende to thiedhe mogo modok
registration ka e bati pira bich mine ni chako thiedhori godo to maliche moloyo ni kitieko to yath bendi koni ni koro ok inyalo yudi dhi nyiewo yath oko masa mono kiyudo yath minyalo nyiewo ka e to gimiyi mana moko manengo gi yotgi to koro yath midhi nyiewo siling 800 siling 3,000 siling 2,000 nengo ne ni malo to ma ene japiny ma kawaida ing'eyo ni sama jatend piny loso kama nikech wan to wawache kaka en samoro jotelo madito gi kochakore e county gi kia nengo mafuta ni nikech geche gi iolie mafuta gi sirikal mawaziri gi CSS gi PSS gi jotelo gi nyake county giringo gi geche madongo nikech geche madongo malokro gi lachgo iolie mafuta gi sirikal to ini ng'ami iolo mari kaka ne iolo mari ka kori biro kane nikech mare zicha banen ka kore lach koro samoro kiole kamano in miwinjo gino kendi in midhi wuoth midwa waro omena mondo ya godo e dho nam kiko kocha ma ja apiko omedo ni nengo kama nchi kawi apiko gi siling 50 kuri nyisi ni kawa apiko gi 100 ng'ano en okia ni Kenya is a middle income economy yes. Nikech iyudo ka pinje gi thoth gi sirikal ong'iyo weche adek makwano nigo namba 1 en nengo somo sani janyuol mang'iyo ni kidhi yawo sikul juma manyien to headmaster kata principal dhi riembo nyathi dok dala pinje go iyudo ka education en free maril ok moro madwa chalo free miwacho ka en koro kata ka sirikal okawo ushuru mang'eny kuom jopiny to services nitie iyudo ka pinje go kunde moko kata itieko ni ng'ato tieko university ni to nitiere tich kaka ichako koro ichako duoko pesa cha koro samoro gimidong godo en mana gimiluongo ni luxury kata gik matindo lakini thoth gi mapek en nengo thieth en nengo wuoth kuonde ma jopiny dhiye koro magi bende piny Kenya to ginengo dak kaka nengo mag udi kaka nengo mag udi kaka dhano odakie nade to ka in ka to chunyi parore ni to landlord cha nyo dhi loro ni dhoth ok idwa ng'iye gik miwacho gi mamoko te koro magi gin gik mok nyal tim gi ndalo achiel bende ok gin makosa ma William Ruto emokelo to gin makosa ma wasebedo godo e system mana kaka iwinjo wacho ni kitwa en ang'oa ng'ato ng'iyo ni to kata mana sani anyuola kotho tiyudo ka ng'ato oseng'iyo to ere kaka onyalo losie omenda ne moro bende koro makosa en ni gimoro amora mowuok kata chandruok moro amora mowuokie dhano ng'iyo ni to ginyalo losie mwandu machalo nade nitiere jok madhi lokore billionaire e crisis mar mafuta ni e chandruok mar mafuta mantiere ni nikech gin samoro giseng'iyo kaka gidwayo goye gi rungu mago bende gin gik ma wantiere godo ka to mogik en ni en jukumu mar sirikal mondo ming'e ni pek mar ngima ok odhi kama jopiny ok nyal chopie nikech kodhi ahinya to koro miwinjo ka weche mag maandamano ka weche mag jok madwa no biye ndara kech koro thongi koro iyudo ka kata ka ng'ato yalo injili no to chalo gima dwa chope it jopiny e yo mowinjo alright jatend migawo mar weche mag teko Opiyo Wandayi oloso ka wacho ni magi okenge ma sirikal medo keto jatend piny William Ruto nyoko wacho okenge ma sirikal medo keto en no wuoyo aparo ni bende gipogo kaka migepe gi wuoyo kata jotelo wuoyo no wuoyo kopimo piny Kenya gi pinje mamoko gimomiyo explain ne jo Kenya mondo jo Kenya ng'e ni ang'o momiyo wan kama wantie kopim gi pinje mamoko ne ok onego wuo to kane ochuno nyaka wuo to no wacho gima piny Kenya timo kaka gibiro caution mar duoko gini piny intiere moko ma iwe jotend piny wuoye to gi PSS gi wuoye lakini ka nyaka wuo kaka jatend piny to no wacho no ni to jogo manyocho maki ka jogo manyocho maki onge mose onge mose lware court nyaka sani onge sama wawuoyni nikech ng'eni bati wan ka onkwa wuond jopiny jok manyocho maki kama oting'o Chris Kiptoo manyocha notelo ne IPRA iumo gi mana kama Daniel Kiptoo mancha ni IPRA gi mamoko ka onge mosechwalie do kata chiel mawachore ni nyocha ne oyie mafuta magalagala odonjo masani koro ni odundu kendo osechope tengi to kendo ni e geche ji tiyo kode pachoka koro en kanyo wuoyie to nong'iyo to ere monyalo weyo ne jatend piny ne jatend migawo losie to en bende ang'o monyalo losie ma samoro chiwo geno nikech jatend piny ka wuoyo to en wuoyo kochiwo geno emomiyo idwaro ni jatelo kata tek machalo nade SG ka seche moko weche tek kucho ma piny owacho omako jo fwambo mafwanda to chiwo mana geno kendo wach ma nyalore
kendo wantie wasedhi e kot watimo magima Kalambwa wino pok orumo wino nyalo diko en jatelo wadhi loro Kenya wadhi loro Kenya to jofwambo koni bas walore koro jatelo nyaka bed ng'ama chiwo geno ne ng'at ma dwaro duoko nyathi sikul juma manyien ne joma tatu manyo medo nengo ng'eni kama ne gimede ka gindo pok gilando ne giduoko gin kaka ne gimedo chodhi to nengo mafuta ka jo we gari otero ga malo ok duoga en kama osedhi no dhi adhiya jomoko be koro kawo advantage nyaka gima ok otenore gi mafuta ni koro semed nengo ne koro nengo gik moko dhi malo te to mane gima ng'at mawinjo wago kiny sani japiny ma giluongo ni japiny ma kawaida penjore ni to en ere kaka gini oduoko ngimane ka piny Kenya ji nie maber ofuku ber to ng'ato penjore ni to en to sache cha pod ochung' kacha koro onego bed ni bende omedi osara ka mafuta omed malo aparo gima ne timore ni gima gavana wacho en ni Opiyo Wandayi ne miyo jopiny geno mondo kik bedie gi buok moro miwacho ni panic nikech inyalo paro ni chien kanyo nitiere towns moko ma kane idhi petrol mar mafuta tingisen mafuta onge nikech nitiere jogo mane temo pando mafuta ka girito mondo beyo nikech ne ging'eyo ni kata ang'o matimore bech mafuta nyaka dhi malo koro idoga ni nitiere kembe moko mane pando mafuta ka girito mondo landi ni beyo dhi malo mondo gichak uso mafuta gi bei mamalo nikech mago mano en kawaida mar johala ema Opiyo Wandayi ne temo ng'iso jo Kenya niya oyo mafuta nitie luoro kik ubed godo nikech nitiere kambi mane temo pango koro paro ni kaka Opiyo Wandayi to notiyo tich maber kaka jatelo nikech kinyalo wuok oko ka jatelo ng'iso jopiny ni mafuta onge tikelo panic tikelo luoro to gima ne watemo timo en ng'iso jopiny ni mafuta nitie nikech adiera makende ni mafuta ne nitiere to nitiere kembe mane oseneno ni kaka weche dhi oko kacha cha mafuta bei nyaka dhi idho malo we wapande warito lande kaka no lande 206 cha gauchiel cha mondo dhi malo mondo kose dhi malo to wause kose beyo se dhi malo ning'eyo ni mafuta kae nitie bel cartels gi brokers ki neno bei mar mafuta nitiere meli ma gin gi luora alwora mar Indian Ocean ka girita rita to nitiere ng'ama nyalo goyonwa simu ni mafuta kelo koro kata mana sane kwa wuoyo ni meli nikech ging'eyo ni Kenya onge capacity manyalo kano mafuta manyalo tiyo for 6 months kata 1 year kata 3 months ging'eyo gigo magore giluora kwa joni high seas kata mana oduma jo ntie joma bende luora nikech bende gin gi intel nitiere jok mamiyo gi information ni kwa ng'eyo kaka weche dhi e Kenya ka to in another 1 week or 2 weeks mafuta dhi bedo maonge koro beduru machiegni inyalo manyo imano timore cha imano miyo mafuta moro magalagala to be wacha ni mafuta magalagala be wasetiyo kode borumo monjo kel moro manyien koro beyo dhi malo koro mane e gima timore ni nitiere brokers mang'eny gi bende gin jo Kenya ging'iyo ang'iya ni to mafuta dhi malo to gigo simu kocha kik udhi mabor meli weg meli ka kik udhi mabor bedura beda ka Kenya ka mano gigocho ne jotelo ma brokers ma kik udhi mabor jotelo gi magocho mang'e sirikal gi moko ni kik udhi mabor bedura beda machiegni ka emomiyo kogon gi simu ni iya keluru ikele sechego nikech Kenya waonge storage capacity manyalo kano mafuta mang'eny koro mafuta warita jok meli manie nam kagi gin gi luora girito simu osenyisi kik udhi mabor bedro beda machiegni mane gima timore agombo bedo gi meli na moro koro kidwa loki gin johala te many meli mar mafuta ti kita machiegni kae nikech nyaluongi sasa gidhi mabor beda machiegni mafuta kaka waneno ka odhi rumo ka otieko ndalo moko 3 kata 4 odhi rumo to waboluongi tikele sasa tikete system mara jabiro kata tikete system mineno kata mibadhi mane owuok cha Kenya Pipeline no jatelo ma Kenya Pipeline wacho ni en no odonjo system direct itere to wuok to kose donjo tikete storage to joka kawe kama no te uso nikech jogi bende kembe gitegi gi storage mafuta karachiel gin mar storage facility mar Kenya Pipeline koro kose donjo kanya dipoge piyo koro gima asiri golwedo en gima nyalo timore en mana ni osuru michoko kuom jopiny kaluwore kod mafuta nyaka wane kotiyo kaka wach ni iloso kode ndara nyaka wane kolose ndara kaka wacho ni king'iyo nderni manie Kenya kae ing'iyo nderni manie Rwanda, Burundi, DRC iyudo ka nderni kilometers magwane malo wadwa ni kilometers go medo mbele koro kata kichulo osuru
to sami dhi dala nigi mtoki ma V8 cha to kiyudo ka V8 yudo pek sami dhi campaign mar governor mar Homa Bay oyudo ka koro yudo pek iyudo ka oyo ndara dhi nywe to ka ichulo osuru chopo ka idwa dhi dala to koro V8 ni cha iwe koro manyo gambut anyo ni dalu ka yanche kada kidwa dhi kamoro to iketo mtoka mabor imanyo gambut irwako koro iwuotho nikech ndara onge to sirkal ka choko osuru to nego bedno ichoko osuru titiyo kode maber makidonje ndara tido ka ndara ber kiwuok kae kidwa dhi dala kaka ne sani iloso ndara mara ma Osamit jam okiwuok saa 8 motieno tichopo saa 8 the following day onego bed ni wuok tidonje ndara ichopo nyaka dala nikech osuru otigo maber obed puonj kaka sani wadwa tero nyithindo school week manyien onego bed ni kata ichulo fees mamalo nikech fees be dhi medo nikech ka mafuta dhi malo to nyiso ni production cost be dhi malo mafuta mo mitedo go de school nyithindo chiemo go mo be dhi malo gimora mora mitiyo go school gimora mora kata gimora mora mitiyo go chuno ni gini dhi kal ni janyuol ibo yudo ka school fees ibro nyisi to jatelo mede gimoro nikech schools ok nyal operate ka pesa onge to ka gigo timore to yudo ka nyathi odhi e school nyathi yudo ka buk nitie japuonj ni e class stima wajono ni stima ok sim chon nikech ka be odhi malo yudo ka samoro stima isime chon nikech school ok nyal chulo power bill isime chon pi nitie ok bed rationing ni kede ni pi iyawe saa 1 nyaka saa 3 to selore onge pi koro yudo ka be ni mor kata kichulo kibeni mor nikech services nitie kidhi hospital yudo ka yath nitie daktari nitie mano ibedo ni moja kata kwa chul nikech ichulo osuru achulo kalure gi mwandu mwanyiewo koro ki ichulo osuru tiyudo kidhi e hospital yudo ka yath nitie daktari ne riti yudo ka imeni mor kata gichule matek nikech kidhi pinje ma ok adier mana kaka ne ker wacho kidhi e pinje ma ok da Europe tiyudo ka osuru ni malo almost kata 50%. Lakini services kidhi kamora mora kata ndara kiwuok koro chich kod wuok idwa biro ka ido ka koro public transport system tiyo maber ndara dio maber onge pothole mabo tucho nitie mtoka ido ka gimo kidhi e school ni nono kidhi e hospital yath nitie daktari in ma daktari bende riti ok ni podi dwa pango line ka kidhi Kenyatta nyon Kenyatta kidhi nyalo pango line for 1 week kapok daktari oneni to kacha ido ka daktari mariti nito governor ibiro enango matimore biya ka pimi maber tipimi governor ido ka in gi tuo ma achiel 2 3 to adwa ndiko ni yedhi achiel 2 3 4 to kiwuok kal kacha to ido kikalo kacha i pharmacy kacha ido ka ngacha be ne riti line mipango babor imori gi daktari mangane wache ondikni yedhi kama adwa mi ka timuonyo kama timiti dhi mane ido ka kilo suru mamalo tibendi mor nikech ngeni services nitie marwa ni en ni services onge ichulo suru kidwa dhi hospital ipango laini daktari biro kama na ticha dek kene kawuni biro work teach duok ticha dek daktari biro kama na kae ticha dek no kidhi daktari mtoka no kethore ndara ka daktari biro koro bibiki manyien daktari oko biro daktari poni hospital ene hospital mare ini donjo saa 1 nyaka wachak loso ni podi ni my registration ni samo loso ni gin gik madhi mbele sani ok gin gik wacha nikech wambe wadaki e kor gweng samo walose ni mana kama ESG teneni ni idhi hospital tang ni duogi ne daktari saa 12 odhiambo to samoro in kendi nyithindo moko be ni weyo monego be ni ng'ama tednegi modong onge to gini timre ni nango nikech daktari medo ok chul maber osara be pok chule nikech kidhi kaunti government ok chul dakteche yudo ka daktari no chul dweche 6 mokalo pod en gi salary arrears mag dweche 6 koro daktari bende obene ne mana dhano nyako dhi omanye kama onyalo goyo rak moro matin mondo oyie kaka onyalo chulo onyalo loso ngimane nikech chudo be onge pok ochule 6 months nasbogo mo chunye rach ma pok dwar kako yo oger kodi ka kwenda huko donjo ni to mondo omonjie kodi lo nyale longi na ngi matin to in moger kodi ni tine mosuche nyongade mondo chule to pok ochopone ngeno pok ochule koro manya gima timore mane mi wacho ni systems katiyo ma idonje dhoget kacha
dhoget mar osiptal nikech ing'e ni Bati onge ng'ama wuok madhi osiptal komor. Gima miyo iwinjo wawacho weche mag osiptal ni nikech magi gik mamulo japiny directly. Ng'ama wacho ni an kawuono abira wadhi agoye mbaka gi daktari onge nikech mokwongo ikawo time mari dendi rami. Kidonjo ni tiyudo ka kanyo kama chalo jela. Iyudie kidhi e pinje miwinjo gi to mana kaka iwinjo wacho cha soja kende makwongo buonjo kodi gi dhoget monde. Chunyi osechako duogo, ichako chango. Kichaki biro kae to nas kende. Ino ka nas kende mokwongo chwadi Ismail mikoni omor chango. Nyo chule nyoro. Chule nyoro. Unje maber. Makema go uru gi kanyo kama nas more. Chunye yom. Kama nas more ni mumaga. To biro. To wacho mani an wachna kama lita tuosi da. Odoni wakawa ni yueyo Ramogi FM mabende ikore ni weche manyien saa 3 mar onyango ma kawuono ni wabiro yudo gima nchane jatend migao mar weche mag teko Opiyo Wandayi wacho jalup jatend piny Kithure Kindiki bende nodokne ka wago wiye to pa jopiny kachiel kod duol mar Kenya Chamber of Commerce to wachiango wabiro go wiye gi mano nyakwara Mogi nikech wachni omulo sectors mathoth mane momi winjo ga koro osuru the SG kachiel kod governor wuoyo magi chopie wach mar ngima mar japiny nikech japiny ni emigolo omenda gi kuome to ene masamoro yudo ka koro system chako miyo bedo gi pek mopenjere to kare manye kayo minyi wacho ni wategno ni to kare wanyap mana kama wadhi ane yueyo madundo nyakwara Mogi ka waduogo to twak mar kaka wanene dhi nyime an ka kod Fredrick Ogweno the governor kachiel kod the SG Eric Oduor nyinga George Bati Hello Victor Tino Makajimo wakawa ka yueyo moro madundo odugo ma en kaka wanene. Nyikwara Mogi bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Kara en ang'o ma initemo wacho? Wachna piyo piyo. Adwa ni nyathino tim arus moro kendo. Ang'o? Niti senia ne dhodni. Nyathina, inyiewa ne dhot. Winjo gima wacho. Gima no kadwa notimre, ema koro dhi timre. Chal ka gima no winjo gimoro amora. Mayie Nyasacha. An ok anyal weyo niti no kata matin. Ok abi weye mane okang' mara mogik. Kare onge wach. Ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wan. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi, kik bai. E kar chakruok, wach ne nitie. Wach loso mbaka, to mbaka igero godo piny.
Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol manon iye matut. Nitie josiasa masegwenyrago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gidwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi mae siro mawachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiechieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Erokamano nyakora mogi pod e FM wa kao yweyo madundo mar yudo weche manyien adimba ma saa 3 to wan ka mondo wang'ene to moko kuom jopiny wachang'o e weche motenre kod gik madhi nyime e wach mar mauta kendo e nengo mar mauta ma en achiel kuom gigo ma bende oganda goyo mbaka. Gi thuolo ni adwa ni ayude moko kuom ji ma oganda wacho ote margi mondo jopiny ong'e ni gin giwegi gin bende gin kod duol mar wuoyo kendo gima giwachono nyalo kelo lokruok kata nyalo miyo jatelo moro loko pache. Kang'iyo ka nitiere iluongo ni injinia Obura Udrongo ka nitiere Mikindani Mombasa wacho ni Kenya obedo marach ma oganda mang'eny onge kod tich koro pod wan chien. Omiyo kata ka jatend piny wacho ni ji ochopo e middle income economy to ong'ia ni to kwan ji maonge gi tich gin adi, ang'o momiyo pod wan kanyo mondo kony wachni. Mar ariyo, nengo wuoth sani wuok Mombasa nyaka Kisumu Kisii en Sh3,000. Nyiso ni ngima omedo ridore kendo ok wang'e ka odhi duogo chien kata ka opono biro mana medore ka odhi mbele. Geche machon mane mag sirikal kane gidhi ne gidhi kanye kaka Nyayo gini Mikindani Mombasa oganda obed motang' koth ng'eny pi ma ochung' gi rang ahinya. Penjo ni to yore mag wuoth kaka weche mag Nyayo bas gini ne gidhi kanye. Wacho ni sani wuok Mombasa nyaka Kisii Kisumu ginen Sh3,000 ma gikone japiny manoko ikore. Samoro in gi nyithindo ariyo mane odhi Mombasa madodo ki skul e jumani. Sama ne gidhi ne nengo ne en Sh2,000 kata gi 100 moko. Ochopo 3,000. Nyiso ni koro nyaka imandi gi 6,000 mana mar wuoth. Mano magoli e town achiel nyaka town machielo. Pok ichopo destination kata kama chielo kama ne dhiye kiwuok e town iloreno. Ang'o matimore? Ngima obedo matek. Yore mag tije onge. Ja Mikindani ni wacho kama SG. Gima timore ni omana gane wacho ni mahuta e gimoro amora e pacho kae kata piny moro amora. Ni ka bej mahuta dhi mbele. To iyudo ka nengo kwanza aparo ni wik manyien ni jo Kenya ne winjo matek nikech ibodhi kama inyiepe gacha kata obed kiosk obed duka obed supermarket idhi yudo ka bei moro amora iye malo. Idho ka bech mogo idho malo. Idhi yudo ka kama imadho ga chai ka chai en ga Sh5 yudo ka chai odwa Sh6
kaminye idwa nyiewo mo mar chiedo ido ka en ga 200 sa odhi 250 koro japiny podi ikadwa winjo pek mar bech mafuta wik machakore ni nikech sani kembe maloso gik gik mitiyogo e pacho sani koro ganja gi nyiewo mafuta kata jogo matiyo gi stima e ot idhi yudo ka bech stima bende tokens kani inyiewo ga mar 200 timi iyudo koro token mar 200 no idhi miyi matin units dhi dwoko mapiny nikech nitiere bech mafuta mar mafuta ma iketo e tokens kama inyiewo tokens koro japiny pod dhi winjo matek gima nyaka timre en ni sirikal nyaka neni to osuru ma gichoko kuom jopiny gi konyo japiny mondo kata kiwinjo pek to samoro kigikoni bende imor nikech kidonje ndara yudo ka ndara ber onge potholes kidhi hospital kano wacho ko atiego cha yudo ka yedhe nitiere daktari mor do nurse mor to kiwuok e supermarket tiyuak to dendi bende rami dhi hospital to ngama dhi thiedhi be onge hospital bende wuok kiyuak tido ka koro mano ema medo frustrations ma koluong maandamano yudo ka ndara opong nikech already jopiny are frustrated gi high cost of living to services be onge to high cost nego bed ni nitiere to kiyudo services tido ka mano bende duoko frustrations gi pressure piny to ka idhi supermarket gimani idhi 1,000 tidwa nyiewo tido kinyana nyiewo gimoko 2 kinyana nyiewo gimoko 4 sami nyiewo chak gi makate to gi mafuta ido ka pod sabun ok nyiewo tiwuok kidok ot kibedo frustrated to samoro laki be moro ne rami tikalo ka gine ne hospital mondo thiedhi ni lakini tido ka daktari makech kodi marach nasi to imagawi nikech pok ochule to kata giger neno bende oyiebo owuoyo ong'i bolosi to kidhi nyiewo yath onge kata kong'isi ni pesa minyiewo go yath no ionge go to kong'isi ni bende dhi yath bende onge ko jakedi korido ka in frustrated ma ko luong maandamano ma kanyo ka ji luongo no tido ka koro mane ema koro mi teko an kama ji dhi andamana cha ema dhiye. Alright, aneno ka pod nitiere weche moko ka kendo mage duonde jopiny wan matek kendo osiptende ma kaluo ka okiyawo to koyawe to jaywecho ema nitie nyali ok onyiso wa nyinge Aston kawuok Aram Rarieda Kenya sani japiny winjo matek to moloyo juma manyien ma nyithindo dok e skul odhi bedo wich bar maduong' ahinya. Abicho Mbogo wach mafuta marach ni ng'ama notuch kode ng'ama notuch gi wachne mana Abicho Mbogo penjo kamano but yie gi chenro mar kaka wanene mosna welo matino chieng' mar weya ma wacho kamano kasto bende e kona makoni kona mar joma neno online joluo owe ima sani koro gisiemo wang' wandai an jaluo joga gi ich late mano Laura Sandra ema wacho kamano namo odoro nyakwaro odongo awinjo ka ker oloso to penjnago uru ni to kare giolo pesa oko nang'o ka yuto wa to koro ongirore kamano ma koro wane middle income ni to kare pesa mwaolo oko iolo nang'o mano penjo mar japiny kasto Dick Makonyango SG no to en jawach elo sirikal koso dako wuok kaka gavana wuoyo aya Odhiambo Joseph Kombo ma wuoda Lego Agulu sirikal tich osetamo ka onge gimoro kata chiel bati mosna welo mosna SG Eric kachiel kod gavana Ogweno mago gin pach jopiny gavana wakao mos koro but yaparo ni onge pogruok malich nekech kaka jopiny nene yes kaka wanene to bende aneno ka wariwore gi SG wach ma yudo wach ma oluorore kawuono nyaka wachaki en duoko pek mar ngima ne jopiny to gi weche ma wakwano ka king'iyo wuoth ma nengo wuoth ma koro medore kind Kisii gi Kisumu kende gi Kisumu koro sani dhi chul siling 700 koa siling 400 kata siling 500 manyocha ne ikawo chuo chon ting'eyo ni sama ma odhi malo e kind mano Kisii gi Kisumu kende kuom ranyisi mana kaka wawachecha nikech wan kaka wawache tijwa en tij jofwambo tijwa en tij fwambo wan wawache koro in ema iyiero gimitimo nade kineno ka berni ineno ka samoro in pod odhini maber mane kaka en koro iyudo ka gima duong' manyaka wang'i ni to pek mar gima odok nade dhano bedo cautioned nade gima duong' ma SG owacho ma samoro kelo yudo wa kama wantiere ni
en ni pinje makor gilach machalo pinje mag Amerika, pinje mag jowagunda ka kikwano gite gin gi gima iluongo ni National Oil Reserve. Jogi nigi mafuta magikano ma ponono bedo ngima obedo eventualities kaka makoro otimore to ngima gi nyalo dhi mbele uninterrupted kata mana kuom higni mathoth kata dweche mathoth. Ma e gima waonge go, mane ma waparo ne jawinjo wacha. SG ok wach dho sirikal. Gima SG temo wacho en niya, nyaka wabedie gi kamoro minyalo chumbie lweti. Awacho kamoro ni dhano ka dhano e piny ka nyaka ibedie gi giri moro ma samoro kodi matek ahinya tinyalo yudo kama ichuoye lweti. Ma emomiyo king'iyo e piny mar Iran, street mar Hormuz ni ne okonyogi nikech kodigi ahinya to gimbe giyudo kama ginyalo diyo to giduogo e negotiation. Dine onge mache de koro piny Amerika otungo gi onge kama gichuoye wigi. Omiyo piny nyaka bedgi okang' ma en lesson ni moving forward ponono gik makama ginyalo timore. Piny Kenya nyaka koro chak go kwano ni to ere kaka wanyalo bedie gi storage facility mwanyalo bedie gi mafuta marwa manyalo kowa kata mana dweche 2-3 marwa kaka SG ne wache ni en hand to mouth, en owuok e fuku tichwade to rumo gi sechego to nengo dhi malo. To mano bende en chumbo kendo en ohala ne jok mineno timo nade weg meli mineno riwa go agoro e dhonam ka. Koro gimoro amora achako kawacho ni dhano wadwe puothi. Wada winjo nikech koro wadhi kama wadwa go wi wach mar mauta ni to e kinde ma Nyakalondo ikore mar duogo nikech ang'eni gichiegni tieko weche manyien margi. Owinje gima jatend migawo mar weche mag teko Opiyo Wandayi nchano wacho jatend piny Kithure Kindiki kachiel kod pacho ganda moko kanso biro go wiye gi kanyo maka Nyakalondo duogo wang'e to koro giwinjo ni to unu nene nade wi gima jotelo gi nyocha no wacho. Owinjane gima jatend migawo nchano wacho. In a span of 1 month, that cost for those 3 products went up by those margins. 42% for petrol, 69% for diesel, and 105% for kerosene. And therefore it was critical that the government, under the directive of His Excellency the President, took the measures it took. If those 2 actions were not taken, the price of super petrol would have been 217 shillings per litre, and the price of diesel would have been 236 shillings per litre, and the price of kerosene would have been 261 shillings per litre. It's a product you will find in every possible household in the countryside. Okay? If the government had not taken that bold move, right now kerosene would have been out of reach to nearly all households. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi loso wacho ni debed ni sirikal ok odewo wang' jo Kenya kendo ok ng'iyo jo Kenya gi wang' mang'won to weche dok kethore moloyo kaka weche chalo sani. Owinjo ni to jalup jatend piny Kithure Kindiki to nyocha ne owacho ang'o kata nyowacho ang'o e weche mag teko mag kata weche mag mauta gi kachiel kod nengo mamalo eka bang'e obirunyo ni to jo Chamber of Commerce to wacho ang'o nikech wadani watim ma ka wago wiye ka radio duogo to yudo ka koro imulo wi gik ma jotelo gi owacho kaka interventions kata yo ma sirikal temo geng'o godo midhiero manitiere. Owinjore ni to jalup jatend piny Kithure Kindiki to wacho ang'o e wi wachni. Suluhisho sio maneno ya uchochezi, suluhisho sio maandamano, suluhisho ni hatua za serikali sasa hivi. Resruok ok en ng'anyo, resruok ok en weche mag siayo piny, resruok en ng'iyo kaka jo Kenya kaka inyalo keto wich kanyakla mondo oriwo. Winja ni to Chamber of Commerce ma bende en achiel kuom bad migepe mochung' ne ng'iyo weche mag dongruok mag kembe kaachiel kod weche mag ohala e pacho ka gin gi lony kendo samoro gitudore ahinya gi jolony mang'iyo ni to ere kama winjo bed ni iywayo, ere kama winjo bed ni rido, ere kama winjo bed ni gonyo. Gin to giwacho ang'o? Fuel accounts for up to 50% of the expenses of doing business in logistics and the freight costs. Production costs in manufacturing and agriculture are rising by 15 to 30%.
threatening business stability. Aya, bang' jotelo giloso, jopiny bende nene giwacho winjane mag jopiny kaso wadonj kore. Hapa nimeshangaa wananiambia 19. Na wauliza ni kwa nini imekuwa 1,900 na juzi nilikuja last week ilikuwa 1,600. Wakaniambia mafuta imepanda. Lakini maajabu ni kuwa asubuhi nilisikia mafuta imeshukishwa. Sasa sikuwa na lingine kwa sababu nataka niende nyumbani. Ile 10 shillings waliweza kureduce jana. Kwa upande wetu bado hiyo ni kidogo. Kwa sasa hatuwezi tukateremsha bei. Bei itabaki pale pale, tumeongeza na tutakaa hapo hapo. Hiyo ni kama mtu anakupatia 5,000 tena nakukojea pale na kunyaganya 8,000. Sasa hiyo hatuwezi punguza bei juu ya hiyo. Watu wamezoea kwenda Eldoret wanaenda na 1,300. All of a sudden kuanzia jana unaambia mtu gari ni 15. Hakuna abiria anakusikiza. Mimi natoka Utawala, kufanya kazi nafanya town. So nikikuja huku town sasa hii imetoka tulikuwa nalipa 100, sasa hii imepanda mpaka 150. Yeah, so imeniathiri sana kama mwananchi wa kawaida. If I start paying fare daily 100 shillings by end month, what will I remain with? Juni 100 kuja 100 kuenda. That's almost 6k a month. By end month nakuwa nimeingiza nini? Kwenda kwa nafanya fare nini kazi? No, that's not good hata kidogo. We are suffering enough. Hiyo mafuta kupanda 40 namna hii, hiyo ni kama Mwarabu anasema unanichinja minwara, yani unanichinja kwa nyuma. Ngeni ngama duane gibos ngeni chaka ngadu nguti gi okangei yiso ni samang chumpe lokro ni mondo chunyi chodi samoro isehinyorem. An gi mor nikech waseduogo bendo FM achiel kachiel romo gi FM kendo bende twak ni dhi nyime. Nowacho ni mana mar goyo wiye watieki mondo wadonje machielo. Wach moro nowacho chien, aparo ni SG nowache kaso gavana Imbeni Tuome. To wariwore kod jopiny bende. Penjo maduong' ni Kenya ochung' kanye. Ka piny machalo ka South Sudan, mayuto mare ni piny. Mwinjo be ni geno kuom Kenya, nitiere koda mauta. Magi nyalo gombo mondo gi process. Kenya dako sebede oyo kang' moro ma gimbe koro giwacho ni wadwa tiyo kod mwandu manitiere pinje mapok odongoregi. Mane jatend piny wacho ka. Mondo the storage kata reserves mane owacho bed ni Kenya ka ema kore choke gigo wan gi refinery maduong' ahinya machal kod mane nitiere Changamwe chande kata moro koro ker mani machiegni mondo Kenya bende obede piny ma nyalo ywayo kata loro ka state of Hormuz mare. Ang'o matimore kuom interventions miwachogi? Okawinjo kama jotelo wuoye e weche mag keto Kenya kaka piny ma odongore e kind pinjegi manyalo bedo ni kore mawuoye ng'iyo weche mag mauta e East African Community. Erokamano Bati, gima dwa kuongo wacho ni an chiko koyie na riambo. Kaka jafuambo kendo jatelo mar jafuambo chiko koyie na riambo. An tija en nyiso jopiny kaka en. Yes. Koro kase nyisi tasetieko tija makata chiemo ro kwa dhi e polo bwaromo kodi e polo. Tipenjo wan to be nitiyo tija an na nyiso jopiny ni mai kaka en. Kaka japiny notiyo gi information mana miye no to koro mano mare. Kabiro kami wachono kendo ka tude gi wach ma wachono en ni mondo wabedi kama wadwaro ni japiny manigi teko. Wadhi yiero higa manyien. Jatelo midhi yiero no ema dhi bedo ng'ama nyalo loko ngimani. Onyalo loko ngimani mondo iwinj matek kaka wadwa winjo matek sani, kose onyalo loko ngimani mondo iwinj mayot. Mafuta e kuonde ma josiasa yude pesa. Samosa yudo pesa. Ini paro ni sama jasiasa bire gweng' gonyi ni 200 no pesa no wuok kanyo, ok owuok e polo to lwar pino jasiasa kwanyi to kelo ni. Mafuta kae milose. Sama koro be odhi malo ni ma iloso billions ni ema josiasa dwa lose pesa. To odwa yude nikech ong'e ni campaign biro ka udhi tiyo kode. Omiyo gik ma wawacho ni onyego benwa bedo siasa kata jotelo mwaketogi ema nyalo biro gi chenro maber manyalo wacho ni to jo South Sudan kapok utero mafuta ni loka to kukele mondo warifine e Kenya kae mondo kony jo Kenya. Tinya yudo ka kata Nigeria
loso mahuta iyudo ka bei mahuta jo Nigeria bende ywak mahuta dhi malo. Anyalo paro nitie diere moro bende ma kata mahuta ne onge. To king'iyo Afrika to Nigeria pinje magolo mahuta. Gini en telo mwayiero. Kwayiero telo marach to be ngima dhi bedo marach. To kwakelo telo maber chakre kuom MCA midwa yiero bi ket kuom gavana bi dhi nyaka president malo. To kwaketo jo wakoche duto te chakre MCA nyaka president malo to ngima dhi bedo matek. To kwaketo jogo malony maneno kaka inyalo los piny gini ma ginyalo biro gi paro mar bedo gi oil reserves. Wacho ne jodalawa kaluwore gi kaka ne waneno gimotimore Iran cha nyaka wabed wachak loso oil reserves magwa. Masjire ma mahuta ni piny tikere ipong'e makata ok ti kode to nopong'a kanyo ma in the event ni nitiere crisis to wadoge ir kaja. Sani kaka wanitiere ni ka crisis nyalo dhi mbele ba joka lor state of Musa ka ne gilore cha ba kendo jomoko bende wacho na uselore Saudi Arabia cha bende gilore nikech sen wacho ni nitie gimoro miluongo ni G2G nikech jogo mafuta from Saudi Arabia and other Gulf countries ba lor ma kaka mafuta nyalo wuok kocha ba bikoni onge to wanyalo bedo paralyzed, wanyalo bedo mama honge mahuta nyaka crisis no room. Koro gima makende en niya ka wadwaro mondo wabed maber to nyaka waket jotelo maber mamiyo ideas manyalo kendo ne konyalo bedo gi all reserves magwa maka nitiere crisis to waringe reserves. Sani ka wan gi crisis to man warima ni meli ma luorore high seas ka ema wabro ringo ir gin jodalawa biuru konywa wan gi crisis. Yes, but ingeni the SG owacho ni chik ok oyiene riambo. To ka koro en ema chik ok oyiene riambo ting'eni sama bedo ka en SG koro an chik ok oyiena riambo nyadi par. Ka koro wabiro kuto koro ing'eni en ema otetea jofwambo ka an koro tek to wacho niya koro an chik ok oyiena riambo nyadi par. Mae ema miyo kinde duto kwabete kaka wanene ka to samoro wawachi adieri ma samoro ok nyal bedo mayom. Samoro ochuo japiny nikech samoro gire mohero mul, samoro bende ochuo sirikal to mano e mit fwambo, to mano bende calling ma wan godo. Weago wa jok ma samoro nyo wacho ni jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi nonego bende gwe tao ni gini mule. We wach ni Opiyo Wandayi jogi chando ka yiem nono. Opiyo Wandayi ng'ama tini e gini e tugoni. Ing'eyo ni Opiyo Wandayi kata odoko ni en jatend migawo to onyiedho dhera riemba. Mokwongo inyiedhe king'iyo rangach to dhera riemba kata kinyiedho to kata obed ruath ok di ng'ad tunge ka ok ipenjo wuon dhiang'. Kata tu en ruath ma tunge kibare manyolao ni nyathi kendo gwaro wadgi mo odwa nego minodi to kichiwo kigoye nyamina nega mi ng'ad tunge e kibiro nyiso wuon dhiang' ni ng'eni dheri ni nyo odwa nego na nyathi ng'ado tunge. Idhi yomo mana wuon gini ne bi ng'ad tunge kendi. Ni mar kitimo kamano to nyalo wacho ni dongine ka dhera ni iketho nengo ne nikech dhiang' mong'ad tunge onge nego koro en modhi ong'ad kende kata kodhi wilo ni omi moro to dhi kode odhi onege kende. Koro mae nyisi ni Opiyo Wandayi sirikal manodonje ni en sirikand asuma. Omiyo nitiere jok man gi teko gi mbi mathoth. Mae momiyo kanyocha noluonge e od bura e nyim Senate nene e nyim od bura maduong'. Tiwinjo ka kipenje penjo ka penjo to duoko ni na akia. Ipenjo Opiyo ma Opiyo na akia. Ipenjo Wandayi ma na akia. En gimoro amora no akia. Tiende ni nitiere joma nigi mbi mathoth ma weg dhiang' manyiedho chak mokwongo en mare ni mana ajieke. Koro joma dwa ni Wandayi ogwe tao chando Wandayi ka yiem nono. Adiere mbo okia gigo. Okay. Piny otuch kendo kama ikete gono governor en ni dhera riemba. Dhera riemba ni mondo iloko tanga. Awinjo kiwuok ka ng'ama loko tanga. Mondo ne dhera riemba ni chop kama entie makoro Wandayi gini bende gin joma nyalo dhi e kwath gi dhera riemba. Nyiso ni nitiere winjruok mano betie. To chakre gima winjruok unachako bedo mawach wach. Kiwinjo kaka jagoro mar duond bura mar ODM kata jalup jagoro Omanyo oloso ka wacho ni no luor nyaka bedie jagoro e yor kojolo. Jagoro ma kojolo. En jagoro ma kojolo. Kaluor gi ODM.
luor nyaka bede ang'o matimore mondo luor bedi nyiso ni achaya nyaka bed ni nitie ng'ama ochanga iwinjo Bati mago iwacho ni mano language mar siasa kendo waseneno ka gigi timore to ka in gi mbi wacho ga ni ibeni no ni gi mbi ok ibi ywak e press conference ni luor nyaka bede ineno action mamagi kendo nyalo neno kaka an student mar Raila Odinga bok na ng'isi ni luor nyaka bi ineno ka koro ochako timo gik moko ma parallel moluwore gi opogre gik mane otimo ka koro ka dine bed ni jo ODM nigi mbi onego bed ni ok gilando ni wan luor nyaka bi kata gijalo ng'iyo body language ng'ene gima notimore cha pok notimore historia mar ODM kata king'iyo picha mag jok mane ochung' kacha kasomo tiwacho ni to ma en ODM kose en gima chal gi ODM nikech mbino onge onego bed ni mbino ema wuoyo mbi ma ODM ne nigo cha ma kata joka koneno to luor bete ok onego bed ni pod ikwayo no luor iluori nade to ionge mbino ema onego bed ni luoro ok ne luori ni luori gi nying kata Raila Odinga no ok luori ni luore gi nying en Raila wacho mbi mar Raila mane imiyo luor mane iluonge go na gwambo koro ODM be nyaka bed gi mbi maka kata ko kiwuoyo to wacho eh do bana ODM no selling gi para ngo ng'en ni no mi jako gipenyo ndo gi para ngo to ka in kodi se jako wuok oko ni luoro wa uru ngiso ni tiere kamoro marach tiere nato moro mogonyore manyaka ridi e ODM Governor en nada ngo aparo ni iseloko tanga kendo wasemadonje wach ODM gi gweruok mantiere e piny owacho tind gi joka broad based wajofwambo wawacho ga kinde duto ni wachiko ito e moko wachnwa mi wachonwa ni to samoro ok e wach to nitiere ma ok wachi but kineno mino to wuok oko makoro ogo koke laro ni awuna nyanga no kichaki goya kendo adok dalawa nitiere mathoth ahinya mantiere ka chiena ma ok ing'eyo mae nyisi ni samoro nitiere mathoth ma ok wang'eyo sama koro jogi duogo wacho ni e keny ni nyaka koro miwa luor mana kaka iwinje wachien en ni to kare achaya osetimore ka chiena machaya ni obiro nyaka dier ot ma koro wuok kama koro ODM gi lange nyo obiro ka wacho ni nyaka koro miwa luor mae mondo mi samaro japiny manyo ko owinjo gini gi etiende oyudi enia gini nyocha no chakore gi wach mar zoning kanyocha moko kuom jo od bura kata moko kuom jotend ODM wacho ni kindwa gi UDA makoro gin go die keny mar broad based ni kuonde ma gidhi chung'ie kaluo ok gibi dwaro mondo mi duond bura mar UDA ponono giloso kech king'iyo statement cha ma bende an godo ponono giloso e twech achiel ok onego bed ni jo UDA dhi chungo to king'iyo statement no Bati ka gisome wach mar luor ni ne en mana wach mar achiel kuom weche manyo giwacho to king'iye tibiro nwang'o ka kibiro mokwongo kanyo achiel kuom gik manyocha ne gilose nokwongo gipuodho kendo gipuoyo romo manyocha gin godo kaeto gibiro aya king'iyo wach mar respect ni respect from UDA en king'iyo statement gino en wach namba 4 mae mamiyo nineno ka nyodhi omako wach chuny jopiny ahinya koro jopiny penjore to kare dipo nono ywaruok osemuoch ka chiena to ka jopiny pok openjo mano to nitiere moko ma bende nyo waneni e lela nikech ka nyocha pok giloso secretary general mar UDA Hassan Omar nyocha nyocha ne oloso kocha to bende moko kuom jo UDA bende kata mana maya kaluo bende iseneno kaka nyocha nyoloso miluoro nitie ni ponono duond bura mar ODM obedie winjruok gi UDA kaka giwacho ni gidhi loso cha to ka jo UDA oyienegi mondo mi obi ochung jogi wach mar zoning cha kaluo to samoro piny owacho ing'eni lwete ber nikech mani ing'eni koro itero William Ruto kama ohero gacha mar tuk pesa ting'eni tuk pesa ni ng'ama nyale onge onyalo biro chiwo omenda mathoth ne jogi modhi ochung mar ariyo ODM
e wach mar luor ni to gi wach mar zoning ni gi kaka nene aparo ni mokwongo gin na kare nikech ka wawinjore gi SG ni koro waloso chambwa moro ka mane kindgi ji ariyo to koro nyaka gibed gi ground rules nyaka gibed gi winjruok mar gin ni wan e chambwa ni magi ma e kaka wadhi timo nade e kaka wadhi dhach to ka gi ok giwinjore to tiende ni nyisi ni ponono William Ruto jo UDA odhi obedo gi wajumbe mang'eny kaluo ere gima chak miyo koro dwaro ne ODM to ODM bende ni kama tek nikech ka namba gi odhi odok piny e od bura to samoro rigiji odhi obedo gi wajumbe mathoth tidwaro gwel jatend piny kata idwaro gol ng'ato oko mondo mi sirikal oran tiende ni William Ruto biro dhi manyo apatna man gi wajumbe mathoth moloyo moko mak mana injili manyo onego bed ni ODM joyalo sani mako machielo king'iye statement cha giwacho ni gidhi chako grassroots mobilization ka gidhi chako gi youth conferences gi romo mag joyudhego gidhi chako gi Mombasa gi kuonde mag gidhieno aparo ni mano e gima nonego gichak godo mokwongo gima SG wacho cha kisebedo mapek mingirori koro luor biro mana kende mak mana koro gidwaro luor cha mondi kapok giloso ang'o ground kapok giloso ground nekech ng'at midilgo ni be samoro ok nyal dwaro mondo mi ibi ka in strong koro kiseloso ground to luor cha donjo mana kende to chalo gima nyo gidhi gidonjo e winjruok mi samoro jogi odhi ong'eyo siri gini kare jogi gore mineno ka goruok mokwongo nyocha ne odhi obarore kind Sifuna gini gi jok mane owuok e cha ODM otemo ma joka giyware godo ma gibiro kae e iye ka e bende kiweyo kwith mar Sifuna manyo odhi cha mutni ochako dhi oduogo mutni duogo kaluwore gi weche mapek ma aparo ni gima nyomora en gima nyo party leader losie gima duong' bati man ka en wach nomination en wach kaka idhi chiwo tiko mar ODM e yiero mabiro ne magi maduong' ma ODM onego beni lose kaka nyo oburu ochako cha o kata mana wach zoning kech zoning tinyalo zone ting'e ni ng'ato nyalo chungi independent ji nyalo wacho ni akoro kutama yine nano tabira to nikech an gi jopiny an gi mbi party mamoko ma ok mara ma onge broad based ni pod oyiene gi chungo ji koso kamano SG anya wach pod en mare anya paro kane iloso code 2013 mbunge mara mar Lego Usonga nodonjo gi Wiper nikech jogi duto ne gin e coalition mar code to chama moko no yie ni chungo jo machung kamoro amora mak mana ni nitiere mbi makada gidwa chung kada kitemo to gidonji to mano mar ODM ne gitemo garo ji chon un gini wen waur kendwa un chungra mano ok nyal timore e siasa nikech already you are exposing nitiere weaknesses ma unugo emomiyo udwa timo zoning okun gadieri maru nikech ka in gadieri ka itegno kendo kipek kendo in gi mbi mana wacho cha tin mingizo goni biura biya wadwa yombo gokinyi to kisechako ngiso signs mag luor ni it means ni in weak kaka wan jo unions wacho kan samidhi negotiate company anyi gora dwa biro negotiate gi Royal Media tabenda biro kategno to Royal Media is a corporate to kanyal chako goko kujana adwa dhi ka Royal Media kaja lakini jatela biro to adwaro ma abiro kan week ngano get kadonjo katido gikuongo lor na dhoget kacha ni bwana nogo biro kanyo gikudonje to kasebuok kucha na biro loro kanyo ma kadonjo kanyo gi joga to nyaka donji tido ka ose yaw na get ni wacho nini miluongo ne rikoduor si yoriti bi pio mano e kaka negotiation timore kikinyis signs mag weaknesses chon sani onego beni gin mag ODM osengiso no idwa kelo wayombi gokinyi to Ruto bende boluor to ma jogi wacho ni mondo atera jogi idwa yomba gokinyi jogo pangre machal nadi to sani kusechako luor oseng'e ni kacha nitiere fuok moro manen siasa chala men migoye agoko makati neno mana ka ng'ano lich chalo got tini rama nine midhi kawo mchana neno Shakil Sabil ka koni mondo mi achiel kuom jok madwa dhi chung kocha okoni kele makato biro mali chama mora to bi godo kae to mar ariyo strategy ma ODM nyakati godo nikech mato koro wamiyo gi nono
Gibo chudo mbele kanya gichudi nyaka migi bill. Mbele kanya nyaka migi bill. En niya wach mar zoning ni nyo gilose table nye giwachie mesa chien kacha to koka mesa ka gibiro donje negotiation oko ka to wach mar mobilization mi winjo gi wacho cha nikech ing'eyo batini bang' nindo mar jakom Raila Amolo Odinga sani koro dweche auchiel ng'ama ne expect ni ODM ne nyalo chung kaka ne en cha to onge ng'ikni gi tungni gi ndekni to nyaka nyo timre nikech yien maduong' kolwar to nyaka hinyruok bedie. Koro ng'at mane paro ni dhi beta smooth ni gik moko dhi beda mayom to onge mak mana ni kaka gi manage gini ema pek achiel kuom kaka gi manage gini en wach nomination mi winjo wacho cha luoro nitie ni kamoro jok machiegni gi Dr. Oburu Oginga jonyalo biro yudo otiko moko nyalodia ntiere luoro ni samoro ng'ato nyalo biro dwaro ni ka en kaka nchi ni neno kich wanto bo wacha gima nyocha ne otimore Muoron ka party leader odhi e limbe kama owadgi nitie national chair. Yes, national chair. Yes. To dhi kama owadgi nitie to koyo bende ywak ni iluonga mane nyasi mar owadu ma gik mancha waneno oko ka okane mawacho koro ji luoro ni to kotim zoning ok samoro ichielo gini ne owadu koro party nyaka wuog oko to allay fears machalo kamagi. Emomiyo sama nyo jatend party Dr. Oburu Oginga wuoka wacho ni ng'at ka ng'ato dhi manyo mana mare. Gima duong' injili manyaka ODM nyaka koro yal mondi en ni to ere kaka ginyalo nwang'o mbi margi ma SG wacho cha. Nekech samidhi mondo mi bedie negotiation ng'acha be ng'iyo ni tibiro gi mbi maromo nade. To kibiro kose Kenyi ma oturi matindo tindi biro bonje mantiere ODM ma Homa Bay nitiere ODM ma Siaya ODM ma Kisumu opogore gi ODM ma Migori koro ubiro to ng'ani ng'iyo mos to jawasigu yudo ni kae kare Migori ka nyalo plante joga nyalo agiwa jumba dek okochuro ni akuchungu mana jogi gi UDA onyalo kata mana chungo gi ODM kata mani ODM kae kata mani ODM kae to gima timore bende ma aneno kanyo nitiere group ariyo Kaluo nitiere two term movement magino gin jo ODM ginena movement mane wanto waseneno gima William Ruto setimo ne joluo waneno ni ka wamede higni moka beach to wanyayo leno lokruok mano group achiel koro nitiere group mar ODM koro gima timore en ni jotelo mag ODM kamotingo jakom Gladys Wanga gini giparo ni sani pod ginyalo dhi collectively to bargain nen koro wan kaka ODM wag bargain ni joluo mano no oserumo ng'ama ne nyalo timo mano nen Raila Odinga masani onge sani nitiere group ariyo nitiere two term movement ma gin gionge ODM kata samoro kata party bende gionge go gin gidwaro ni jaluo kama no osewe sirikal jaluo nyaka bede sirikal ba ne kaka ginyalo kelo lokruok kendo dongruok Kaluo koro nitiere group mar jo ODM ema bende gipod giparo ni ginyalo negotiate on behalf of joluo kanyo ji nosewuoke koro shida ma kama dhi yudo jogi kata yudo wakako oganda kuwa penjore en niya sirikal iloso gi political parties. Yes. Sirikal king'iyo kata mantiere ni ibiro yudo ka UDA nyodhi okelo Wetangula okelo kata en gimo jumbe achiel kamano sani be koro chande joma nie bathe penjore ni to 2027 dhi chalo nade odhi omanyo Mudavadi odhi okelo sirikal ma 2013 cha ni neno ka UDA URP nodhi oromo gi TNA to gidhi giloso Jubilee ka ne ng'iyo chien ka e mar makoro nyo kalo ni ro ka Migosi Raila Odinga nje notenore gi Kalonzo Musyoka to gidhi giloso ang'o giloso azimio ni sirikal iloso gi duond buche to duond buche gi gima miyo gibedo motegno en wajumbe sirikal ong'eyo siri ni ka William Ruto nyalo yudo kako nyalo donjo en ng'eni gima odwaro en ombulu en ok odwa wajumbe koro ko yudo kako nyalo donjo joka directly to pod onwang'o ombulu chata en gi wajumbe mameke en maber koro en ye wi ODM mondo mi weche manyalo nyayo gi mondo mi gimbi mi winjo wacho cha gima ne miyo jakom Raila Odinga kawuono ko wacho ni kinchi chariyo ji nie ndara to ji penjo mana ne chakore sadi sani winjo ka ji mang'eny buogo ndara to kata ng'ama odich godo onge tiende niya ODM
to mana kama iwinjo waduogie cha nyaka ging'i ni to network mane jakom nigo be giwito gi koso gintie. Anyalo paro nitiere ng'at mosiep jakom ahinya, ok anyal luongo nyinge kae, jaluo moro mantiere Meru, te jaluo to mako ne jakom Meru, nyinge Mr. Modi kata kaluongo Krach, nosiep jakom mandalo moko ka jakom dwaro mondo atim ne gimoro, to jakom oro Omondi mondo miya los godo. Iyudo ka jakom ne nigi network makodhi Kibira ka to kolando to kochuno ni nyaka ugi to joko osewuok. Jakom nigi network Kisumu makolando maandamano to nitiere jok maloso gika. Jakom nigi network Mombasa. Kanyocha jakom oyweyo penjo mwapenjore. En okang' mane ma ODM otimo mondo mi ging'e ni network ka manyocha jakom oweyo ka. Ka nitiere manyocha jakom miyo gi school fees eka giher jakom. Ka nitiere samoro manyocha jakom ng'iyo ni to jakom go mbaka kendo gone gi simu godhiambo ni to ground chalo nade. Kae tang'o madhi mbele. Iyudo ko nyalo kawo simu to gone miyo moro Kibuye ma bende uso mana omena. Ma en mod mare ni jakomo gocho na koro tiyo nikech jakomo gocho. Tiyo nikech jakomo nikech king'iyo kes jipo kokwanye kaka ne jakomo donje chuny oganda en ni network mag Jaramogi Oginga Odinga. Kanyo jaduong' onindo to jakom no manyo jogi jomadongo mawinja ong'eyo te nikech nonro gi be osetimo. Jakom no manyo jogi mong'iyo ni ka nodhi Karachuonyo to point man mar Oginga ne en ng'a kanyo. Jakom nodhi omanyo jogi moduogo. Sani samoro oburu ok nyal bedo gi teko mathoth, ok nyal bedo gi energy physically mar dhi wuotho komanyo jogi, to jogi motenegi bende ong'eyo ni jok manyocha jakom winjo kata manyocha winjo jakom kadisi gin gidong' kama chalo nade. Dipo ni jogi ywak ma gin pod gi ywak dweche 6 ka giwacho ni wadong' malit jakom di bedie to jogi gintie. Koro ok idhi manyo moko manyien ma kok idwa loko loyalist magi kama nyocha noseketogi en bende kamoro kama jakom chunye yweye to wacho ni to jok manyocha ohere Kibira manyocha wuok makata gimochulo onge to wuokie ndara to wuokie ndara ka gin gidong' gin gi ng'asane ok inyal kawo giti transfer gitero ir William Ruto. Gimbe gidwaro joma nyalo chopo irgi. Koro magi jok manyaka gikwonge gichak godo. Jok manyocha ne wacho ni ng'ato yie kata mana tho ne jakom. Ng'ato yie timo gimoro bora ne jakome mowacho. Gin kanye. Ntiere gimon jotimore kira dwaro ni mondo kin gi time mari to dhi ng'iyo ni clips go. Jatend piny William Ruto nicho ni Luo Nyanza. Wiga ariyo moko mokalo 2-3. Kinipa nyalo paro ne wan gi romo mare jofuambo Kisumo. Adwa ni dhi ng'iyo ne clips ka Ruto nene Kisumo, Ruto dhi Yala, odhi Bondo, odhi Migori, budhi nyaka Homa Bay. Ng'iye jogo mane romo ni Ruto. Bo nyisi ni there is a problem. Ni jotelo mag ODM ose lose touch gi jopiny. Nikech nigi loro ring moro, nja giloso ring moro ni sama gidwa engage Ruto to ne elected leaders maromo gi Ruto. Giloro ni jomoko duto te oko. Makoro to Ruto to en jasiasa. Jasiasa ohero neno ji mang'eny. Kodeno to neno ka ji ng'eny to yudo ka iwuok Homa Bay. To ka romo kamano timorega to nidigi luongo ni leaders meeting. Manitiere professionals ika ina nyalo professional. Ni die bura no kada no luongie. Anakie kata nigi. Kada ikia ni nitiere. Mano imangisi ni joka nitiere disconnect between jotend ODM to gi jopiny magitemo wacho ni giluwogi. Emomiyo wacho nitiere groups ariyo. Nitiere Ruto Tuta movement madhi mbele. Mabro dhi mbele kata ko ODM suspend negotiations gi Ruto. To nitiere jo ODM leaders, a very few leaders mabende dwa engage. Koro nyaka gitim kaka ginyalo connect kaka ni wache cha. Giconnect gikele jopiny, johera mag ODM to gi joluo duto te mondo chokre karachiel mondo gi negotiate. Penjo moro ni ka governor kachiel kod DSG. Governor ilieko ni ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga nchano wacho maber ni ng'weje ni ng'ato ka ng'ato dhi ringe te kata ka in gi dwaro mar yudo tiko mar ODM kendo idhi miji thuolo maromre. SGO wacho ni nitiere oinga mane jotelo manie ODM oketo ma ok gidwar ni ng'ato chop machiegni gi jatend piny kata twak manyalo golo pache ka ok en jalo moyier.
penjo manitiere ka sama iwacho ni nomination mwacho ni inyalo tim e yo maweyanga kendo yo moriere gavana kachiel kod DSG king'iyo jotelo manoyudo kombe kaluwo e duond bura mar ODM gin jotelo mag josiasa manie siasa iparo ni donge nyaka ang' ne giduore tiende jowadgi mamoko mondo lwar piny mondo wenegi nikech gima jogidwa ng'enygi gin jok madok laro kombe ka kom ma gidwaro sani to gigombo mondo gidhi e kom mamalo ma nyisa ng'o e duond bura mane dwa ni bed gi demokrasia kata mane nomination within the party were gi oko makori keto zoning koso jogi ma oseyiergi be oseketo zoning ne joma moko magombo donjo e ODM ka mondo gin be kik yud thuolo mar donjo ka were gi duond buche mamoko ma gitwago do awinji kamikele batino e kama wayienge nikech ODM ni kama tek ing'eni Raila nyocha ne nigi mbito gi hera mane en go emamiyo ni nyalo mi ng'ato tiko to jopiny gi wang' kabisa ma giwach ni wang' ni giwe to jakom biro wacho ni kik ukuod wiya kik we adhi aked kenda gi jo wasigu miaura miya to jopiny chunyi gi lendo ma samoro kata ng'ama nyok gidwar giwacho ni jakom mine mwami luor koro iyudo ka gima kama koro onge gi Dr. Buru nikech Dr. Buru ok en Raila mak mana no oganda luo odhi omiye luor kaka jaduong' ma osebedo kendo osetenore gi Raila emomiyo ineno ka gweruok nyalo bedo kuonde ka lakini onyalo bedo gi ting' mapek ponono nominations gi ok odhi otimore e yo makare mae emomiyo ineno bati siasa en interest ng'at mochung' mane kom sani nyalo gombo mondo mi time zoning nyalo gombo miye direct ticket nikech en mujumbe ochung' kuom sani embe orito kare mana kaka William Ruto bende osetimo zoning mare ko wacho ni kogika jatend piny ka to ane mano mara osetimo zoning en kama ni kikuchungi koro jo ODM wacho ni kwasemi mamalo to mapiny gi wambe koro we obed mekwa to japiny bende nikech ing'eni sami timo zoning ni adier ni sa kampeni be ma jopiny chieme jopiny bende kidhi dino ne gini ji mang'eny ok dhi chung' to gin bende jogi manyo gonyogi to giyudo kaka ginyalo chiemo gin be mokwongo idiyo negi pap mar ariyo en ni kabiro e wach mar nomination gima tego ga party mora mora kendo nyayo party en nyiso ji ni pap dhi bedo machalo nade wewe ajogi obi kata in gi plandi moro to kuom sani to wacha mana kaka Dr. Buru no osechako wachecha ni onge gimiluongo ni sacred cow makata in Junet Mohamed to jogi winjo ni asa koro romi sechamo tama deka 4 ng'ato dwa chung' kodi ka to inie ma inie gi mbi malach kata inie chairperson mar party bati ma inie governor ma Homa Bay to ng'ato be dwa chung' kodi ka within ODM nyaki mi jogi bed gi feeling kata gi winjo moro ni pod ng'ato nyalo chung' kodi nyalo laro kodi gini ka magwe yoko kata in mujumbe masani nekech achiel kuom giwe jogi nyalo hinyo godo William Ruto en ni nitiere jotelo bende ma king'iyo to samoro gima gisetimo ne jopiny onge ng'ato osebedo tama dek to kata mana ndara madhi e sikul madalagi ema onge to en bende mora wang'i kendo ramo ka ni odwaro zoning koro nyaka bedie pogruok kind zoning to gi free and fair nomination makato bed ng'at ma chalo nade to omiye thuolo mana mar kedo lwenye ei ODM ka koro koyombo the incumbent to miye ticket to tieni ODM otegno koro injili ma ODM nyaka yal sani ok en injili mar zoning to ka gidhi e negotiation gi UDA nikech benda paro ni William Ruto ok ofuo bati wawach ni ma ing'eyo ni gima timore to SG bende biro nyisi ni jomariek biro nyisi ni jatero ok riembi ka koth chiegni but iwinja ka koth chiegni kendo iwinjo ka sa komo chiegni mano ok sa miriembi jatero mana kidwa ni leo gi kodhi e dala William Ruto bende ong'eyo ni 2027 chiegni koro mi gimoro amora ma ODM owacho kuom sani to biro timo makata ko nyise mana ni zoning no onge mano ok odhi keti nikech odwa no timo ang'owa okal kocha koro momiyo ka koth chiegni koth pok ochwe to jater itedo ne be ok ited ni alot gi nyoyo jatedo ok ted ni alot jatedo ok ted ni alot no nitie ndalo monya chame alot to ndalo ma koth chiegni kata ing'e ni idwa go dala ma jatedo nyaka terie puodho be ok iluonge gi nyinge seche go
seche go iluonge mani wuon nyithindo nyaka chopi kal mi go dala kata nyaka be mise komo to ka dano chomo 2027 to William Ruto bende oroko ODM ahinya to nyalo bedo ne matek mogik en niya options mage ma ODM nigo kapo nono okomigi luor magidwaro no gin gi options mage nyocha ne gisedonje gini kaka giwacho ne jatend wa Migosi Raila Odinga nyowe ji broad based gin gi options adek mokwongo ni ginyalo amua ne gidhi e opposition be nyalore sani ok nyalre nekech opposition kumotingo Gachagua gi jok mantiere go gisepango paugi kwano no joko we kata kamano ni koro ni jo ODM dwa biro uso Gachagua e piny Luo inyalo paro inyalo temo pichano inyalo neno ni koro giwuok UDA koro gidhi opposition ng'en ka gidhi opposition mantie United Opposition to jomane kanya joma bo biro timo campaign to ng'en Gachagua gini koro Gachagua dwa biro Kisumo kwayo kura mar Jaluo mar ariyo ang'o ma de giyud kuno mok dang ginwang' ka koro nyisi ni option mar wuok to onge to kopo ni giwuok gi amua ni kare we koro wadhi kendwa wadwa chung kendwa Dr. Buru koro e presidential candidate bende gin gi ndadhu gi pek gi mbi ma ginyalo yudo godo gini gotas gi Simon nekech ng'at manyocha nyalo chung kende presidential candidate manyocha nyalo lando kata kodong dwe achiel nadhi chung to chung ng'en mar Raila Amolo Odinga kende sani adier mantiere ni ODM kata ka Dr. Buru wacho onge gi presidential material manyalo chung to lando kendo kelo mbi gi koko malich manyocha Raila nigocha onge ODM biro kawo ndalo koro mae nyisi ni nyaka gibed mane broad based kae koro terms mag tugo gi kaka gididake yodni en gima ODM keto to UDA bende keto koro gwere to dhi mbele to maduong' mogik en ni ka nominations gi ok odhi otimore e yo ma uyanga to ng'ama nyalo dhi hinyore en jatend piny William Ruto nikech sama competition obedo within the political parties to miyo ji timo ang'owa dhano wuok kendo miyo mor gi ilo moro wuok e campaign nikech nitiere mit mar tugo ng'ato kelo joge ng'ato kelo joge SG kelo joge ka gitugo mane i ODM ka to wi bende kik wil nitiere jowasigu bende mamoko nyalo ya oko mar temo bende biro duodo ODM ni mamoko nie iye ka moko bende nyalo wuok oko kocha nyaka e sirikal no kich sirikal no bende kik ibed ni ber ka sami dwa negotiate kode ka in gimbi gimbe ginyalo dwaro mondo gitur tiendi mondi bi ka kori weth koro imi matin koro kata okotok ni sundu otok ni mana buom tikawa kawa to kare gine mane gitimo nade gine mane gichako gini mani e siasa en tuk interest to gituk ndhogruok Gavana buombo be mana gweno mane gima ne iwachi nikech ilonga ma wanono wacho ni 2027 onge tingo bat koro wangni kaka koro embe no dhi manya idhi many governor in mondo ibed portfolio jopiny dwari the motive Manoguru and co was ill and therefore Raila could not accept under his grace. ODM party is now history. Mamlaka iko kwa wananchi jopinyo miyo thuolo mar biro timo gima gidwaro. Joma dwaro zoning gin joma ne ung'iyo kod tingo bat mar Raila Amolo Odinga. It is unfortunate ni koro sani otek mano CPA Wilberforce Otieno. Wach moro ni kabende watuduru gi wach ni nikech koro lang igoyo. Kinye tich ariyo ne oluong gimoro ni ne osemule chien kucha ne ni ng'anyo ni onge ng'ama wuoye onge owache to chalo gima Raila kende mane nyalo ng'anyo ang'o matimore nikech japiny en ng'anyo en gima katibo yie ne japiny to japiny ni mawacho ni en gi pek ang'o miwacho ni nitiere ng'ada achiel manowinjo bed ni luongo ng'anyo mondo jiwi ka adiri pek en gima ni kuom japiny Raila kende mano yiene luongo ng'anyo pacho kae ng'anyo moro amora miluongo outside Raila mano ng'anyo maonge to kapo nono entiere to bende wabiro neno nikech jopiny giwegi mak bana ni gimi winjo wawacho cha mafuta ni komedo dhi mbele kako dhini to dhi bedo gir siasa en tuk siasa nikech ja siasa bende nyaka ng'i opportunity mantie ema gitiyo godo ing'iyo ni to piny owacho gini odiyo gi kanye mae gima ne awinjo ka ODM ma wacho ni jagoro makojolo ne wacho ni ok wanyal ling to ngima hinyo japiny magi gik ma ende Raila wuoye ok wanyal ling nyiso ni gin bende gitemo seko ni kata mana gin bende ginyalo nyiso jopiny mondo dhieng ndara ing'e ni gima timore en ni samoro kaka nawacho ni samoro riambo ni jopiny ok ber
nikech kata kuma ng'anyo ma otimore ng'anyo don tie kendo yien kendo asiro ni ng'ama dwa ng'anyo katibo yien gi ng'anyo to mano be nyalo konyo japiny. Gima konyo japiny en ni sani japiny oikre mondo ka itimo yiero to waket jotelo mabeyo, jotelo manyalo biro gi policies mabeyo mar konyo jopiny, manyalo neno ni ka mafuta nitiere to bende ni piny. Pod japiny pok owinjo mapek kaka nawacho nikech mafuta njobe omed wik mokalo. Nitiere kama chiemo ga e magawa ma kancha chiemo kanyo tich abich to wuon magawa no nyisa ni alod ni agole dala kibiro wuok tich to adhi mede 50 e wiye nikech mafuta obed malo to the transportation cost bende dhi idho. Kigolo alod ni dala ba chopo Nairobi kae ba tede gi mo madhi nyiewo gi chumbi gi gigo duto miloso ga alod ni be dhi malo. Koro njo se miya notice ni chakre wuok tich kawuono ka dok ta big 50 moro e wiye mancha chulo ga chakoro odhi mede gi 50. To mani makoro japiny dwa chako winjo wik michako ni. Ng'anyo ber. To en ng'anyo ma bende nyalo kelo results kose en ng'anyo mar kelo koko to kwa nyalo yudo results. Koro an gi geno ni wanyalo mana wacho ni jogo madwa dhi ng'anyo gidhi gi ng'anyo kata pinje maoko kata mose develop kata America kata Europe to ji timo ng'anyo. Mak mana ni ng'anyo ni nyaka wane results manyalo wuok. Kik obed ng'anyo mana mar ketho mwandu jopiny to onge results mwanya yudo. To be ng'anyo kiriek nikech kinde duto oganda luoko gik ni ng'anyo to koro jo ama bedo mbele. To koserodh ji gik moko bi koro sebetie matek tido ka koro wane mwadok iko nyithindwa. En ratiro manie katiba ng'ata nyalo wuok mondo dhi ng'anyo. To mokwongo ng'anyo ting'eni jasiasa ok ti kodi. Nitiere ng'anyo mawuok spontaneous kaka nineno mar Gen Z cha makoro dhanie moromo to ok ma josiasa dwa kawo godo capital. Masa moro ng'ato dwaro pimore godo mondo mi William Ruto dhi omanye mondo gilos godo to kiny kisedhi odhi obedo ni matek tine mitimo nade ine midong'ie inya paro bati kata jomoko dwa temo sogo tien ge wuoch Raila donge mane gima timore inya paro ka nitimo ng'anyo higa mar 2023 Gachagua moluongo ng'anyo ni ne dhi ofis 11 kendo igo nyaka picha kowacho no donji ofis nikech odwa deal gi joma dhi ng'anyo. Jogi ne ng'anyo nikech ngima ne ni malo. No donjo ofis ochiko tieno. Mondo dhi deal gi joma dwa ng'anyo ni ngima dhi malo. Koro mae ng'ama koro dwa dhi e ng'anyo ne wabi ng'e ni nitiere contradictions moko ma bende nyaka wang'is jopiny mondo jopiny ong'e. Mondo jopiny openjre penjo. Ni jale ni diere manene sirikal ano kaja sirikal lakini nikech ang'e ni diere go achiel kuom jogo mane obedo targeted gi sirikal diere go nikech ni wach wuoyo motegno gi ratiro mar jopiny. Ondiegni ne donji ofis Sadi so chiko kodhi pango kaka obila dwaro deal gi jo ng'anyo ma ng'anyo ni ngima dhi malo. Sani koro en mong'iso jopiny ni jopiny koro wadhi ng'anyo nikech bei mafuta. Mago penjo ma bende nyaka wapenjo piny kana wacho ni an anyisi mana kaka en. Gimitimo gi information ma mindo koro mano mari. Mago nyaka ji openjre kigin to ka 2023 kenda paro ne en dwe mar 3 dwe mar 4 mane ng'anyo lich Nairobi kae ma olornwa pipeline ka jofuambo bokaw nyaka gigo nyaka tear gas ka jofuambo ringo nikech iwacho ga ni jofuambo gichal kaka prisoners of war makudhi e lweny kata inego ji to jofuambo kunegi gini gibedo protected. Jofuambo ringo bodonjo nyaka mtoka mar josiasa kama ka koro tear gas obaro gi nas kama giringo ba gidonje mtoka mar josiasa pod olugi kanyo bo chwad gi tear gas iye kanyo ba giwuok bo gol gi iye kanyo. To ng'ani timo Gachagua mane ochea bura gokinyi so ochiko kaka gidhi sani koro en modwa golo ji tere ndar ma gipenjo ma jopiny nyaka penjore donge ji lokore ano kadagi ji lokore mondo iwacho ni nyakwa kele gi te ni bwana diere ma bwana ne nie sirikal ma gima notimo sani koro ni opposition ma gima otimo koro gimitimo gi information mamini to koro mano to mari gavana tieke goe ba wi jana ok otim konyathi no time koti mana ka kotine moki wach no timo chon ni kore koduogo lokore koro ng'anyo ber ka Gachagua gi joge nyalo dhi no endara magi ng'any ma mafuta duogo piny gino ber wewe gine magitimo gine magi ng'any nikech na wacho kinde mokalo ni kata mana stock mar tear gas maneno ntiere ni pod maru ma jok ma nonyiewe with joluo in mind. Koro kan tie joma nyalo tieke morum kuom sani to jogo ng'anyo wawinjo ne gi ng'anyo nyeri
Onjo ni oganda moko bo wuok ng'anyo, joluo bende koro yue matin jomoko bo duok nwa nengo mafuta piny. Ere gima rach jaluo kude muya. Jaluo kude muya. Joka ma ere gima rach gi gino. Onge ng'anyo gima ber kendo gima nie katiba. Weji ong'any mana ni faces mag ng'anyo ema olokre wambe wa yue matin. Gavana, erokamano DSG kuom yudo thuolo mar bire kaka wanene kawuono. Obedo mamit kendo chwakore mana sama kokoro bire kwedwa yua. Nyakora mogi ngima ineme yiero kaka idwani mondo mi odagi nikech teko mar katiba en ni japiny ema nigi duol kendo mane kaka andika mochwe kogno gi jopiny wacho. Nyakora mogi erokamano elo Gavana Fredrick Ogweno kachiel kod DSG Eric Oduor gin bende mikao thuolo mari ma ineno kendo iwinjo twak kachiel kod chenro mar kaka wanene kawuono pot gi pak ya munjo wa Ramogi FM kachiel kod moneno Ramogi TV elo Victor Tino Makajuma kachiel kod Senior J Bonyo ma kuido thuolo mar bedo kaka kawuono geno ni giluo kachiel kod Ken Muga bende Nyasaye mondo ritu nyaka kendo thuolo machielo. Nyinga en George Bati, orite masana.